Oyawore nya Ramogi Ojwang' kamoro amora ma intiere okinyi machielo dwe ndalo 28 dwe mar 10 higa mar 2024. Ma en kaka wanene chenro makende ma bende fuono kendo tuomo weche mopogore opogore mamulo ngimani kaka janeno kendo jawinjo. Par ni ma chenro mabiro ni e Ramogi FM kod Ramogi TV achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kawuono ni an kod mor mogundho mar bedo kodi nyakwa Ramogi nyaka saa ang'wen mar wang'o nyango. Kapok akawo thuolo mar dhi nyime en goni erokamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa kinde ka kinde kuom neno chenro kendo winjo chenro ni mabiro ni juma ka juma. Kuom thuolo ni bende akawo thuolo makende mar timo mos ni ok wanabed kod Fred Ogweno gavana kaluwore kod adich ma ok nyal geng' Roslyn Obala kaachiel kod bende J Bonyo Senior ma nonego bed ni wabedo go kawuono. To kata kamano kaluwore koda mano ma ok nyal geng' ok wanabed kodgi. Kawuono wantiere kod wendo machielo ma bende biro konyowa fuono moko kuom weche ma bende wan go ka. Achiel kuomgi osebedo kodwa ka kinde mokalo chien, jagoro maduong' mar KUJ Eric Oduor kaachiel kod Luke Awich. Luke, oyawore, ogaye. Oyawore Victor. Nyasaye oriti maber ahinya. Nyasaye orita maber. Amiyi thuolo mondo ichiwe nondi ni Luke Awich to en ng'a? Erokamano. Apani mae kuongo na biro e kaka wanene. Though abedo ka luwe ga mang'eny. An iluonga ni Luke Awich. Okay. An jandiko e gazet mar The Star. E fwambo wa kaendi. To kawacho background na tawuok kama iluongo ni Kano. Ahero Ombaka. Yeah. Kakolo Ombaka koso? Kakolo Ombaka. Yeah. In e ogayi. An e ogayi mar jofwambo. Pod giweya an e ogayi mar jofwambo mangima. Erokamano ahinya Luke Awich. Erokamano. Luke Awich ing'e ni en jandiko ma thothne ndiko weche matimore e bunge. Kendo en achiel kuom jofwambo gi keyo mane e bwo mabul mar Kenya Parliamentary Reporters Association makelo kanyakla. Erokamano ahinya. Koro weche mag bunge tek isomo oboke mar The Star nyaka ine byline mar Luke Awich kata mana weche mamoko mag siasa matimore gi weche mag dongruok mar oganda. Nikech ni magi te weche ma bende owinjo ka DC. En ang'o hie hie mano ketie paw fwambo gi keyo? Paw fwambo gi keyo ni ne ochakore chon. Anyalo paro ka natin to babana mane osenindo chien kacha. Kane obiro gi gazet to apani wang'e ne ok nen maber. Koro nomiya gazet tasomone to ji ling' sechego ji te oling' tasomone. Nachako gini e klas abich auchiel kamae kabiro go mapo mana ka koro achak gini koro bedo na mamit. Apani no, no kanyo emane abede gi miluma mar ndiko kaka gik manasomogo. Yeah. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Ma koro juoki. Koro mae awacho ni juogi mane wuora nowena. Erokamano ahinya. Paw fwambo ka bet oyarore ahinya. En kidieny mane mar paw fwambo ka ma nie chunyi ahinya? Wan gi weche mag science, agriculture, teknolojia, weche mag ohala, gi weche mag siasa gi mamoko bende. Gi tuke bende. Kawuono ma hika mar 12 e paw fwambo ka nyaka nadonji. Nadonjo gimoro 2012. Okay. To asebedo ka an mana e weche mag siasa. Aripo andiko weche mag siasa mathur ka ema asebedo katimo gi weche mag governance gi devolution. Kata devolution kata sirikal mar kor gwenge gi weche mag siasa gi weche mag parliament. Kanyo ema asebedo ka andike ahinya kuom higni 12 go duto masebedo ka antiere kaendi. Erokamano ahinya kuom miwa nondi mar arieya ka jafwambo gi keyo matuklu. En jakanyo bende mar Media Council of Kenya opuodhe ma koro nyiso ni oyiene tiyo e Kenya ka kata mana oko mar piny Kenya kaluwore koda puodh ma opuodhe gi Media Council of Kenya kaka achiel kuom jondiko ma thiring'inyi e Kenya ka nyakwar Mugajwang'. Wadwa chaka achaka nyawadwa Eric Oduor biro bedo kodwa bang' kinde manok kende nyakwar Mugajwang'. Weche thoth ka okinyi ma bende penj mar Kapsea chakore ayanga okinyi ma kawuono. Jatend migao mochung' ne weche mag somo ne oyawo chenro ni saa 12 mar okinyi ma kawuono ka bende jopuonjre Kenya ka mangima malawo na 900,000 gi wiye igeno ni kawuono dhi nyime kod penj margi mano chakore saa 2 kak mar okinyi. Ma timore ka bende weche mag LTA osebedo ka nitiere. Penj mar KCSE bende nochakore juma mokalo chien ka koro to kukune biro bedo giko dwe mar 11 higani. Jonyuol bende ywak ni wang'ni thuolo mar loro sikunde dweche 2 gi ndalo moko ma sanje wiye kanyo dhi bedo negi marabora kabisa. Jonyuol joywak ni to wadhi bedo gi nyithindo gi nade e mier. To gima duong' moloyo En kawo thuolo makende mar kwayo hawi maber ahinya ne jopuonje duto te mabende chako penj margi mar KPSEA kawuono. Akawo thuolo mar kwayo ne wuoda iluongo ni Juan Adams Otieno Jakobuya ma bende sani ang'eyo ni en e klas somo Rofin Academy kama bende otime penj mare kawuono gi jowetege mamoko. Wakwayo hawi maber ne Jakobuya kodhi timo penj kendo wakwayo ne nyithindo duto madhi timo penj mar KPSEA mosechakore sechegi. Ambe aonge pok wuoda onge nyathina matimo penj lakini nitiere ji mang'eny matimo penj mawacho ni akwanegi hawi maber nyithindo duto matimo penj e Ombaka Primary School kanyo ing'eni ema ne atime penj kata Nyamasao Primary School gi Nyomwaro Primary School mago skunde moluora dala kocha chande to kod nyithindo duto mobet matimo penj kawuono maromo chiegni 1 million wakwayo negi hawi maber wakwayo negi paro maliw e kinde ma gidhi timo penj ndalo adek ni wakwayo negi ngima maber ing'e ni weche mag tuoche gi nyalo biro koro wakwayo negi ngima maber bende wan bende wakwayo mondo wamigi alwora maber weche mag thum mag disco kane wanyalo nyono piny dwe ni kende ka gisetieko nyaka jo KCSE to koro ji nyalo mana dhi ji mana nyalo mana dhi mbele gi ngimagi to sani to e wanyon matin wakwayo bende ne jo KCSE manyocha osechako timo penj wik mokadho to pod gibiro timo nyaka tarik 22 wakwayo negi mana hawi maber kendo waketogi e lwet Jehova Nyasaye mondo omigi paro maber ka gidhi timo penj bang' somo higni mararieya. Ing'e ni gini obiro e kinde ma bende KNEC nyocha olando gund chike moko matek ndwari ma giwacho ni biro konyo geng'o kuo mar penj. Kinonogi gin weche mbaka mosebedo ka gore. Magi be biro konyowa duoko chien kuo mar penj mosebedo ka nitiere midhiero maduong' mosebedo komako piny Kenya ni. E wach penj to osebedo matek chien kacha. Inyalo paro moloyo KCSE iyudo ka skul achiel ji te oyudo A. Ya nyalo timore lakini iyudo kata ka skundni kata king'iye to ibedo gi question mark. Koro apani chike manyoro ja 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 jatend ministry mar puonj okelo machalo kaka weche mag simu ma simu sani koro kata center manager center managers ka koro headmaster ing'e ni chien kacha cha niwene headmasters ema bet gi simu to supervisor ema ne gi supervisor gi invigilators ema ne bet maonge simu sani koro e bwo chike manyien gi kata center manager ok bed gi simu idwa ni simu kuchopo tikawo tiloko gi kamoro nyaka ang' penj rum apani mano endo nikech kaning'iyo kanitim nonro maber kata kane report ne obiro e bunge kacha niyudo ni most cases mane omaki ne gin mane oting'o ni go penj picha tioro ioro kuonde moko to timore koro apani maendi ka dipo ni obedo implemented kata otime kaka opare maonge ng'ama nigi simo e examination center to nyalo konyo duoko chien kuo mar penj mosebedo konya chien kacha cha. Erokamano. Winjana kaka jatend migawo mochung' ne weche mag somo ne oloso e wach mar chakruok mar penj kawuono gi penj mosebedo ka dhi nyime Kenya kama ngima. Ensuring that, for instance, the exams that we are going to do this year, yeah, are credible. And I've stated, and I'll state it again here today. If you involve yourself in any malpractice in the exams, we are going to take very serious criminal action against you, including we've requested that we be given special courts so that when you are found to have involved yourself in any malpractice, your cases will be sorted out within 3 months and you'll go to jail. And after that, you will never work in this country in any sector. We will be creating a register to ensure that we put you in there akin to what is in the West and akin to what is in the compliance certificates that are issued by the police and by KRA. If you do not get compliance from the ministry, then you will not work anywhere. Mano waziri kaloso motegno ahinya wach mar kuo mar penj ni. Ok ogima wende it oganda jo Kenya kata mana joma ne oseto migawo no nosewuoyo motegno kamano. To neno ka gima pok waneno chwiny moro e wach mar keto gigi e tim. Apani Victor kanyo ema shida osebede. Nitiere chike mabeyo manyalo thiro tim mar kuo mar penj. Kuo mar penj ok en gima ber. Nikech iyudo ka nyithindo mosesomo maber to koro jowadgi ma seche moko onego bed ni giyombo kata giyudo thuolo mar dhi e university to koro imiyo penj. Koro iyudo kotelo negi otieko slots mane nyithindo mane osomo maber mane oriwore ochikore gi somo tir. Koro ok yud thuolo. Koro iyudo ka thuolo odhi ne joma okwalo penj. Koro apani ka chikegi inyalo tim maber nikech nyithindo ok okwal penj kendgi. Nyithindo ikonyo gi jomochung' ne penj ma gin jopuonj. Jopuonj ema chung' ne penj, polis to koro keto mana security. Jopuonj ema kwalo penj to miyo nyithindo. Omiyo ka jatend migawo wacho ni koro koyudi Victor in center manager idonjo e weche mag kwalo penj to iteri e doho moro moteng yore ne wachno. Kasto bende ok en ni ji dhi yalo lolo ma ng'ato yalo kia appeal to higni ema dhi. Bang' dweche 3 to wachni bura osetieki ibedo blacklisted onge kama inyalo tiye idok adoka Kobuya kacha cha koro ing'iyo ang'iya nendi onge kama tiende ni ibedo blacklisted onge kama inyalo tiye mar sirkal. Olor ni yore te. Olor ni yore te. Apani mano nyalo thiro kuo mar penj mosebedo e Kenya kae. Erokamano ahinya. Luka Wich owacho wach mangima mokalo ni nyaka oket lwasi bed maber, thumbe mag nyatiedero mag disco gi wanyalo weyogi waketgi tenge, nyaka wachiw thuolo gi lwasi maber ne penj madongo mag KPSEA kanyakla kod KCSE. Midhiero machielo en wach mar arita, king'iyo gwenge mag Baringo ok osebedo mayot ahinya. Owinjo anena kaka weche mag Baringo, weche mag arita osebedo kachalo e kinde ma bende koro penj mag klas grade 6 chakore ayanga kawuono gi penj mar KCSE. All our primary schools and secondary schools are now open in Saimosoi and Bartabwa wards. All our primary and secondary schools are open and they are operating and they will do their exam. We only ask you, the security people, to beef up security during this period of examination to avoid incidences like last year where the children of Ngaratuko was sprayed with bullets. So this time round, since there is order, please ensure that the examinations go on properly and uninterrupted. Naamini ya kwamba usalama imewekwa ya kutosha, na naamini ya kwamba ile usalama tumekuwa naye itaendelea na mambo ya mitihani itaendelea kwa njia nzuri. Chal mar weche e kaunti ma Baringo kaluwore kod weche mag penj. Yie mondo akaw thuolo mar rwako SG Eric Oduor ma bende en ogaye marwa kamachielo. Nyocha owachonwa ni riwruok mar jofwambo gi keyo en gima duong' ahinya. Kuom mano owacho ni oluongo ji gala moro mar budho moro tarik 21 dwe mar 11 higani oyawore iluongo ni Eric Oduor SG. Erokamano kabisa Victor, oyawore ahinya aneno kawuono ikelo Luka Wich bende bende obed e mesa ni. Kamano. Oteme konyowa ng'eyo ni to weche gi chal nade e pacho ka. Aduogo erokamano kuom luonga kaka wanene kendo. Erokamano. Ndalo mang'eny higa mokalo te ok ibiro. Ndalo mang'eny ing'e ni nwabiro ka e diere mane watimo yiero mar 22. Yes. Ing'e ni kaka nobedo cha, koro ne weche obedo mang'eny, koro wacho ni samoro bende idhi piny matin kipimo kaka weche dhi kendo kaka gweng' dhi. Lakini moloyo en ni ruoth oserita kendo angima kendo an kare. Ne wang'iyo wach mar chakruok mar penj kawuono mar KPSEA, sirikal obiro gi chike moko ma giwacho ni biro konyo geng'o weche mag kuo mar penj. Gin weche mwasewinjo chien kocha, ichako inuogi kawuono. Ang'o madhi bedo mopogore wang'ni? Gima wadwa neno mopogore ni mokwongo ing'e ni penj moro mar madhi mar KPSEA cha ing'e ni macha to ok en minyalo kwale nikech en gima osebedo kadhi mbele kuom ndalo ma jopuonjre osebedo kadhi e skul. Lakini mar KCSE cha to pod wadwa neno nikech sirikal osechiko sirikal samoro siemo wang' ji ni gino ok dhi timre wadhi bedo matek gi jogo madhi yud kokwalo penj. Tiyudo ka gigo gin kaka obedo ka timre cha pod dhi mbele. Koro aparo ni wabo neno sani wanyalo wacho ni wakete wang'wa wane ka sirikal dhi timo kaka giwacho. Nikech gisebedo ka giwacho kwano pile onge odiochieng' moro ma sirikal osewacho ni wang'ni wadhi yie ne jopuonjre okwal penj. Gisebedo ka gisiemo wang' ji matek ni ng'ama okwalo penj Boneno wang' lakini pod iyudo ka ji kwalo penj. Koro wadwa neno ni to kaka giwache ni be odhi timre kaka giwache no. Yeah. Erokamano. Obiro wegi kanyo koda Mugajwang' ka wachako wach maduong' ma bende waluwo kawuono en ni jalup jatend piny Kenya mothi choko Rigathi Gachagua neno ka gima midhiero pod ochako make kendo dibed ni en ngero ma joluo wacho ni en thotho pi ma gimoro amora miyudo inyalo gerie koso dobed nang'o ma luwore koda buche moko ma en owuon ne omake e doho ma gikone noruombore piny kokalo kuom jong'ad buche adek ma osebedo ka winjo buche no. Motelo ne mano nyakwar Mugajwang' okinde mag Rigathi Gachagua ne dwaro ni doho gol chik ma tamo jalup Chief Justice mondo ni onge kod teko gi thuolo mar chik mar yiero aput mag jong'ad buche manyalo ng'ado kes manyocha giwinjo ni. Bura machielo en wach mar okindege mar dhiro jong'ad buche adekgo ni ariyo kuomgi nitiere kaka gin gi tudruok gi weg kata joma kes nomako mane gigombo ni ka giyie giwuog oko mondo mi many bench moro machielo mondo owinj kes ma kamago. Magi duto ne otore e lwanda ka okinde mag Rigathi Gachagua nowacho ni ji orome Court of Appeal. Dhi bedo nade? Winj anena kaka weche nobedo nyakwar Mugajwang'. A very close relationship between one of your lordships, the Honorable Judge Mrima, and the Speaker of the National Assembly, who is the Speaker of the Senate, who is a member of here. That close relationship, according to the petitioners, is one that ought to have been disclosed. For to assist us to respond, set out the nature of that relationship and where it is expounded in the affidavit. That the Honorable Judge and the fourth respondent, Speaker of the Senate, are very close friends as demonstrated as here under. 4-1, the respondent attended the wedding ceremony of the judge and he took a photograph with him. Number 2. Linked to the affidavit sworn in petition 015. Paragraph 16, that Lady Justice Mugambi is conflicted as she should recuse herself, as she was Mr. Kithure Kindiki's LLM student at Moi University. We have no LLM program at Moi University. Made recklessly, without any factual basis, and I think that what an ethical advocate of the Honorable Court should do is to start by saying, I apologize to her leadership for these allegations that are contained in a document that bears my signature. Of the Kenyan population, which will not be happy to hear you sit and listen to this case at all. A professional person is entitled to an independent professional existence. Be it the husband, be it the wife, be it siblings, be it children, they have independent professional, and I am shocked that that can be a ground. The applications for recusals are hereby disallowed. The petitioners are hereby granted leave to file and serve amended petitions. The said applications in one above are hereby fixed for hearing on 29th of October 2024 at 10 a.m. in this court. Kiny oganda jo Kenya biro luwo gima timore. Mano presiding judge Justice Fred Ogola ka loso bura mane ong'ade juma mokalo chien. Jomadongo, ma wach ma bende iye tek tweta. Abiro chako kod SG. Neno ka gima Rigathi Gachagua thoth opi koso? Aparo ni gini omere samoro nokoparo ni gini nya chopo kama ochopeni nikech king'iyo kata kaka okinde mage osebedo ka wuoye e doho kacha tineno ka gionge facts. Inyalo yudo ka moro nowacho ni judge achiel kuomgi nigi tudruok matut gi jaode koro ok onego bed ni obed e kesni. Mar ariyo giwacho ni judge achiel ne osomo Moi University kama ne pok osome. Koro gigi duto king'iyo tiyudo ka onge facts, onge evidence nikech court kidhiye to onego bed gi evidence matut ma ikonyi godo. Koro ok ane ka en gi kamoro manyalo konye. Aparo ni ka doho duogo kaka ne gilando ni gidhi duogo mbele kacha to wanyalo neno ka koro kendo weche nyalo lokore kendo. Yeah. Luke, en kwano mane mane okinde mag Rigathi Gachagua ne goyo joma okalo e court? Ne gitemo thuo court gi jopiny koso nang'o? Victor, aparo ni okinde mag Deputy President temo temo tiyo gi court mondo ochor thuolo ma jalup ker nigo e ofis. Delaying tactics. Nikech ineno ka pok kata kochak case, nikech case mane nitie en ni ne case monego bed ni giwinjo en ni Kindiki dhi chamo muma koso ooyo. To kapok ma owinji to gisekelo weche ariyo madongo. Mokwongo ne gikelo ka gipingo gima ne jalup mar Chief Justice oloso godo akut mag judges mane winjo case ni. Maendi okawo ndalo 2 court ogo piny. Kapok ka court omo ni chak zibet cha chak gikelo wach mar ni judges gi nitiere kaka gin gi tudruok gi jomoko mane i case ni, kendo gidwaro ni judges 3 gi mondo kik bed e bench ka winjo case ni. Mano bende okawo ndalo 2 court ogo oko. Koro gin gichala chala joma dwa ni ochor kaka nyalore thuolo ma jalup ker bedo godo e ofis. Nikech oma ni owe thuolo matin mar ni ogol wach mar mane gi ing'e ni gima chak kanyo endo chak bende king'iye go maber to nyiso ni gionge case. Tich ang'wen mano week makocha kane Senate otieko tije, ne giringe court ka giwacho ni gini gidware mondo okete agent, okete under certificate of agency mondo winj wachne piyo kaka nyalore mondo geng' swearing in kik timre. Koro kosemigi ma, koro agency ni olal, Victor. Agency ni koro lal, koro ji wuotho awuotha kopuk mos mos, ji wuotho awuotha mos mos, ma kata agency mane giringo go tich ang'wen ni onge. To aparo ni kiwinjo kata kaka judges wuoyo, aparo osefwenyogi, kendo kiny tich ariyo, aparo ni ji dhi, jo Kenya dhi yudo wach maber kaka case ni dhi nyime. To aparo ni gin agina joma buy time, gin agina joma temo mondo giti gi otogoro moro amora mantie doho mondo jatendgi obed ni obed e ofis mang'eny kaka nyalore, kaka ginyalo. In fact, kiwinjo pachgi, kane iwinjo Danstan Omari kaka wuoyo, nowacho ni case ni nyalo kawo kata higni 3. Apani mano ende gima gitemo timo. Erokamano. Rigathi Gachagua kwayo jo Kenya ni mondo ulam ne president mondo Nyasaye omiye rieko kaka onyalo rito piny Kenya maber. Weche mag osuru obembo jo Kenya, weche mag health ka bende oruombore piny. King'iyo tactics ma Gachagua osebedo katiyo godo, otemo appeal to emotions mag jopiny. Otemo mondo otug gi pach jopiny mondo jopiny one ni en ng'ama isando. En ng'ama no ogore ne William Ruto ka gidwaro ombulu higa mar 2022. To koro ka giseyudo kom to koro iriembe. Iriembe e kom mondo omi ng'at machielo to notiyo. Koro otemo mondo owin pach jopiny mondo jopiny obed kode. Taparo ni jopiny be nose move on. Jopiny ng'e ni chunygi bende tin. Kaka gino oseyware, jopiny nose move on ni piny kaka chalre achala kaka dhiga mbele. Koro aparo ni tactics mane otemo tiyo kata strategy mane jogo oketo ne piny ok konye. Emomiyo ineno ka thum omere e court kacha. Osiko kolal alala. Mondo mokwongo nolal ka nodwaro ni jalup CJ ok nyal keto bench mar judges ka mano nolal. Kendo chako oyudo mar ariyo kodhi ni judges ariyo gi kik bed winj case ni kendo mano nyolal. Koro aparo kochopo kiny ema koro inyalo duong' musmar mogik e sanduge mondo koro tich odhi mbele, nikech aparo ni jo Kenya ose move on nikech court, nikech ot mar od bura bunge National Assembly nosepuodho Kindiki ni ema koro dhi kawo kome no. Koro gimodong' kacha en mana ni Kindiki chamo muma ma koro conservatory order moro mane giyudo Kerugoya cha kogol boket thenge, case to pod dhi mbele. Koro kata higni 3 ma gidwaro ni case bo dhi mbele no biro dhi adhiya mbele, lakini biro dhi mbele ka en oko e koyo to Kindiki ni ofis. To Victor, aneno ka jalup ker nyoro kowuoyo e Thika kucho to owacho ni mondo olam ne rais. King'iyo to ng'ama onego, ng'ama dwaro lamo ni ahinya. Apa ni thoth jo Kenya ong'e ng'ama dwaro lamo kata gi an, to koro en mani en siasa. Aparo ni wach mar impeachment ni bende obuogo jalup ker. Ne ok one gini kabiro. Nowe ni gin agina gik midhi tim ka chopo sa to rais biro kono jogo ni weuru wachni. Tapani nitiere kaka nodonje kor rais ma apani wachno jo Kenya pok ofwenyo ni ang'owa mane timre kabisa. Nikech weche mane Mutuse otere godo e nyim National Assembly gi Senate ka. Ok apar ni mago e wach. Apar ni nitie kaka nodonjo e chuny rais ma mos mos jo-Kenya biro biro ng'eyo gima nochwanyo ji ariyogi. Awinji Victor. Yes. Asegabedo kawacho kata ka diere mane watemo sayo oganda mag Luo ni mondo wachung' wauguru oko mondo wakaw loch. Loch mit. Telo mit. Emomiyo ineno ka ng'ieni ywak. Ineno ka otemo laro kodwa weyo. Telo mit. Ineno ka ncha nong'iyo ni kichiewo okinyi tiyudo ka ji polise opangre e dalani kanyo. In igoni mana sarut tiyawoni mtoka tidonjo tibet iyudo ka ndara nende oseywe onge kata mtoka moro amora manie ndara kanyo. Sani koro nyaka obed kodwa e jam. Sani en bende koro sama olornwa e jam to wan kode kanyo. Sani jok moko ma kochuno koyawne mtoka tiyudo ka yawo karibu 10 ringe toke koluorego. Sani mago onge. Koro iyudo ka mago sani iyudo ka koro ogoye iyudo ka koro ogoye gi mbin to koro ang'o matimre. Koro idwaro mondo ma sama wiye pache nyalo lal. Emo onyalo paro ni kar lemne to kar olemni olemni ker nikech biro dwaro mondo othu jopiny gi ker lakini kidwaro ng'ama dwaro lamo en modwaro lamo nikech sani koro kuom higni 2 osebedo ka en e chuny power. Sani koro power no onge. Sani koro sani kwadhi kode e kanisa tiyudo kobet mana e kom ma kawaida cha. Nitie ka ncho odhi e od e court obed mana e bench. Dine bed ndalo machon cha koro noseket kome marakwar obet kanyo kendo ng'ato orito kendo ng'ato obet kanyo korito arita. En kom iyweyo ayweya. Carpet makwer en kom iyweyo ayweya ma kata buro ok nyal bede matin. Sani kama kom wabete e court cha ema bende obete. Koro iyudo ka mago sani koro iyudo ka mago nyalo goyo pache bowach ni to kara an kanye. Koro wiye wil en ema odwaro lamo ni ker ema dwaro lamo to en ema odwaro lamo mogik nikech ker to osedhi ose move on. Sani en lwenje ma ker goyo lweny mar 2027 to wadhi goye nade ma wanyo osetieko nikech kiyudo lweny en lweny mar ji ariyo nitie lweny mar ker to gode iyudo ka ker nyo oseloyo bose keto jalupne ba ker ose move on en pok o move on nikech dine obed ni onyalo move on koro kata sani ose resign kochopo ni kama koro usanda kama to wadhi awuo gi jopiny to en pod iyudo ka pod otemo moko gino ni gino goye. Donge no nyocha wacho kanyo ni en ng'ama nyalo riembe tich en mana jopiny manoyiere gi milion 7.2. Jopiny manoyiere ok ji 349 gi ji 67. Ineno VOJ jopiny noyiere to jopiny bende moyiero jogo manie od National Assembly to manie Senate. Emomiyo iwacho ni sama iyiero sama igo kura nyaka igo kura kiparo matut nikech ng'ama imiyo ombulu no sama odhi e Senate kata sama odhi e National Assembly en gi ratiro mare en moting'o e lwete. Koro jogo kaka ji owacho ni ji 400, 340 go jogo mago jogo duto goyo kura on behalf of jopiny mag Kenya. Aparo ni Victor kaka jowachono ni kare. Sama jood bura ogo ombulu e bura kacha gitime on behalf mar jopiny mang'eny manoko. To kata kiwe mano gini notere e public participation National Assembly kendo result kane owuok tiyudo ka ji akwana 65.1% mar jo Kenya ne wacho ni mondo gole oko. Koro en gima ne kata kowacho ni jopiny to jopiny bende pachgi ne okawe wachni. We believe ni public participation no ne o reflect kata no onyiso pach jopiny kaka ne giwache no. Kasto mar ariyo gima gini chako puonja go wach mar Rigathi ni en wach mar family. Sani ka koro bandera osedhi, security osedhi, joma dongo mane sani be ong'e bech mafuta gimoro osedhi. Koro iyudo ka koro minode gi nyithinde ema nitie toke ema koro odong' go. Koro apani kata ka koro opuonjowa weche kamano to apani opuonjowa wach mar family kata ne idich manade to wach mar family kochopo giko to family madong' kodi. Uparo ni jomadongo en kinde mowinjore mondo lok katiba mondo ng'ama bedo jalup jatend piny obed ng'ama jatend piny nigi teko mar gole sama odwaro kata kete kaka ne time chon cha. Victor kata koko lok chik sama idhi e yiero kata sama itimo kata sama kata ka wabet ka ji 3 kama to wadwa timo yiero mar ng'ama chung' ne kama kaka wanene to kikawo kom mar deputy nyaka ibed loyal ng'ama okawo kom. Kombe duto te kata king'iyo kamoro amora matimore kom mar deputy dakilar telo gi ng'ama otelo. Immediately mise accept ni kawo kom mar deputy Ise accept ni dhi play number 2 role, ok idhi play number 1 role. Kidwaro bedo number 1 role to dhi lar kom maduong'. Koro kombe duto kata sama watiyo yiero kata siasa wa mwagoyo kata mag union gi. Sama idwa kawo kom, kidwaro kom mar secretary general, to dhi kaw kom mar secretary general, kikaw kom mar deputy secretary general tidwa play role mar secretary general. Emomiyo kata mar ker ni, sama ji dhi e yiero cha, sama oseyieri biwacho ni idwa bedo deputy, ng'e ni mano role mari en mar deputy, ok en role mar president. Mano ema paro ni monego bed ni ikete it josiasa. To mano ema donje, ng'eny telo gi power ni samoro donjo e wi ng'ato. Mana ka nawacho ni kichiewo okinyi tiyudo ka polise moko ringo ma tok dalani kanyo kaka ng'ama okelo kanyo be ikia. Kidonjo iyudo ka mtoka mafuta en full tank. Bech mafuta ikia. Koro mago donjo e wiyi ma koro in bende samoro kidonjo kamoro ji obete to ji chung' ji pamoni. Kisetieko wuoyo kata ok iwuoyo maber ji pamoni. Gigo donjo e wiyi ma koro wiyi wil ni in deputy. Kom moro amora e pacho ka kata e piny mangima, kom mar deputy in number 2 role, ok inyal play role mar namba 1 gi namba 1 manoyier. Ng'ama noyier en president achiel. Ok unyal bedo gi presidents ariyo. Deputy en mana jakony mare ma en onego bed ni otimo delegated responsibilities minyise ni jatelo kawuono ok nadwa dhi e bura ni ajony koso an gi bura moro dhi iakilisha e bura ni tidhi kanyo tiwuoyo kaka ng'ama onego kaka ja president onego bed ni wuoyo. Ok idhi kanyo ni bende in koro in gi mbi mari moro ma koro idwa wuoyogo. Mano pok notimore. Kata walok mana katiba bwabed gi vice president, the role is still the same, principal assistant of the president. Koro kata sani katiba mwan godo mane deputy nitiere nyaka obed na principal assistant of the president, nyaka obed president. Wachak gi kanyo. Victor, anto apogora. An aneno ni jalup ker onego bed ni en ng'ama ker koseyombo to yiero. Nikech bedo ni en e en e en e en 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 e en e ballot, picha ne ni kacha gi nyinge ni kacha. Kelo ne paro moro ni jopiny oyiere. Inyalo paro, inyalo winjo kata jalup ker makoro ni, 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 ni e weche matek ni. Owacho ni noyiere. To en adier ni noyiere nikech nyinge ne nitiere ballot gi nying ng'acha. Kane dhi go kura to kata jowa manogocho ne Raila, Martha Karua ne nie bathe. Gino kelo paro moro ni en co-president ka dipo ni gi yombe election machalo kamano. To ka en ng'ama oyier ma ka rais osetieko to sama koro oloso gine mag waziri ge mag waziri to oluongo ne Victor Juma koro e deputy president. Onge gima biro donjo e wiyi mabiro kelo mabiro miyi fitina ni gini imbe ne itiye. Ok samoro neno ni nitie jomoko manoyiero sirikandni nikech bedo ni ne en bende running mate mar William Ruto. E oneno kamano. Jomoko bende ne ogo mana mburu ni nikech Riggy G nitie kanyo. Jomoko nogo ombulu nikech Riggy G ni kanyo. Kendo king'iyo kuom presidential candidates mane ni malo gi, giduto ne gikawo e Mount Kenya. Nikech ne gidwaro ni ng'ama gikawo ni konyogi yudo kura mag gweng'no. Koro miyo en kare kowacho ni jowa nogocho ne sirikal ni nikech ne an kanyo. To mano ema kelo tich matek. To ka de Ruto obed abeda kende odhi to yombo kata ng'ama noyombo no yombo to odhi to kawo ng'at ma odhi to kawo ng'at mohero to keto vice president or deputy president mano be ka dhi miyo thuolo kata mana dhoudi matindo kata ma malo machalo jo Turkana bende nyalo bedo vice president e pinyni, deputy president, president, huh. Because arrangement ma wan go sani, kiyiero running mate ting'iyo dalagi ni gin gi kura di, gin gi kura di. Mano ing'e ni tiende ni nyaka chieng' Yesu duogi jok ma a kuonde dhoudi matindo tindo o forget position. Koro kokete kamano to that inclusivity dhi bet to kendo gini odhi adhiya kata mana nyaka e governors. Inyalo paro higni machien kanyo ne en aena lweny nikech governor gi running mate ne omanyo kura kanyakla ma be giwacho running mates moko be wacho ni en ema nomiyo governor oyier. Nitie moko mawacho ni nikech gin gi teko mar ombulu kuonde moko. Dhoodgi nigi ombulu mang'eny, koro emomiyo ng'ani noyier, koro odwa nobare gi gavana e diere tema kelo lweny. Koro aneno ni bedo ni running mate iyiero kapok ji odhi e yiero pok okonyowa. Kwanyalo dok chien kacha ma iyiero ayiera vice president or deputy ni or deputy governor, koseyieri in gi thuolo mar bang' sa 6 kisechamo kuon miyieng' maber tiwacho ni umeachishwa kazi to piny dhi mbele. Kendo ichako iketo ng'ato. Eh, mano e ka ng'ani dhi donjo e ofis kong'eyo ni ma boss, an an deputy. To ka odhi e debe, to en be odhi neno ni nokelo gimoro e gini. Samoro nokelo gimoro kokalo kuom pesa mane en go. Aparo ni Mokonyo godo campaign. Aparo ni Awichi ne gisom katiba ma Kenya maler ma 2010 ni ne wadwa kelo democracy and good governance. Ne wadwa kelo wadwa tieko impunity. Wach ma Awich wacho ni onego bed ni kochopo saa auchiel to alando naseriembo Awich tich kaka vice president. Mago gik mane wadwa Ka tich tieko. otamore. Ka tich Mago otamore. mago e gik mane wadwa tieko gi katiba manyien. Gima onego bed ni itimo en ni kibed ineno ni oromo lweti, itegno, inyalo chung' kaka ker. Chung' ker, we chung' kaka deputy. Eh, mano mano mane wacho ni sama ji dhi e yiero kae monego igo kwano in be. Kise wacho ni an adwaro deputy, to ti kaka deputy, kik idhi ti kaka president. To kineno ni bende iromo, inyalo chung'. To chung', chiko chiko yieni. To SGB neno ka arrangement no nyalo miyo thuolo joma a e dhoudi Dhoudi matindo minority. tindo mabed e deputy president kaka ing'e Kenya kaka en. Mano nyalo timore nikech wang'iyo in future kama koro ok wadhi go kura kabila mano mwatemo tieko. Nyaka watieko kabila mondo wanen ng'ato ang'ata manie pacho kae in Nyalo gi bedo. thuolo ma nikech gimopuonjo jo Kenya sani. Sani onge jo Kenya ywak. Koro mwadwaro ni ka ji dhi e yiero, aparo ni me samoro 2027 kata 2032 jo Kenya nyalo loko pachgi. Mondo sama idhi goyo ombulu, kik igo ombulu kaka nyicha jo Kenya ogoyo ombulu. Sani joma nogoyo ni sirikal mar Kenya Kwanza donge maywak. Koro mwadwaro ni sama idhi goyo ombulu, go ombulu king'iyo ni Awich ni kamiyo tich to dhi tiyo. Kik amiyo Awich tich nikech atich Awich e dalawa. Mano ema wadwa ni watiek. Emomiyo ema kata katiba ma Kenya ne dwa tieko. Victor To Mano bende Group. bende Victor Mano bende gini Group. bende dhi rumo adier SG king'iye Victor, matut ahinya. SG Victor mano ok rum. Jo Kenya dhi go kura kaluwore ni ng'atwa nie debe. Wadhi gone kura waduto. Onge chieng' ma gino ber, ober is academics, ober kondike e paper kamoro ni wadwa go kura kwang'iyo ni ng'ani ochung', ok noa e dhoot mane. To gima wakoni, go kura kaluwore gi dhoudi, ok rum kawuono kiny nyaka higa mabiro. Victor, Nyaka century mabiro. Victor gima dwa ng'isa, En gima gi dwa to. gima dwa penja gisa wich en ni na wich ng'e ni nitiere generation ma mabiro e tokwa ka ma en okiewo kabila kata dholuo okia wacho. To nyuole gi jaluo. Kama onye jachur gi Eh, jaluo cha. donge manyisi en obiro chien ka kata dholuo wacho to nyuole gi jaluo. Koro bochopo nitie generation mabiro e tokwa kama en ok obi ng'eno jaluo, ok obi ng'eno muluya, ok ong'e neno kuyo, ok obi ng'eno jalang'o, obiro ng'e en ja Kenya. Obo wacho Kiswahili gi Kizungu. So long as the political class pod ema control kaka siasa gore ka SG. Ineno gima siasa magore sani. King'iyo jogo manie siasa masani, magi joma osebedo e system for 30 40 years. To ndalo gi dhi maka rumo. Wadhi bedo gi generation manyien. Generation manyien no kotiyo gi katiba mantiere sani ni, to ginyalo yudo kaka gidhi lokre. Inyalo yudo an gadier ni sani kidhi e udi mang'eny mar e pacho ka, ibi yudo ka nyathi kia to en kabila mane. Koro akia ni nyathi ma kiwacho dholuo obo biro da e gweng' wacho nang'o jogweng' nang'o na an jaluo miya uru ombulu. Obo biro wuoyo gi Kizungu kata Kiswahili. Koro gima nie pachwa en ni gigi ing'iyo mabor, kik wang'i sani. Mano gin gik matimre sani, sani kwang'iyo to wang'iyo joluo mosebedo e system ni for 30 40 years. King'iyo Ruto, Ruto osebedo e system ni since 1992. Ing'eyo jogi. Gachagua gini osebedo though en kanjo donjo e bunge lakini king'iyo political operatives and systems mosebedo KANU gine ginitiere. To magi gin jok mosebedo komako oganda duto te gi lwetgi kama en Dong nyalo gi bedo ni gabagen gono. Mit ma gisebedo ka gineno kuom higni go te. Gin be ginyalo gombo ni jogegi mamoko ochak odonjo e system mos mos. Mane ma gidwa temo timi ineno ka sama joma rowerni kanyo owuok, rowerni kanyo owuok ni system osebedo ka hinyogi. Nikech giwacho ni gin tribeless, leaderless. Nikech jogo ma ukabila osebedo ka konyo gin generation ma magwa sani. Wan wasebedo kwa benefit, generation ni mosebedo ka benefit from ukabila. To rowerni kano owuok ka giywak ni jodalawa wahinyore, wan ng'ama ong'eyo onge, dhok mwanya wacho, mwanya wacho ni an jaluo, Kikuyu onge, nyaka wakonyre. Omiyo iyudo ka generation no ka giwuok maber ba gigoyo ombulu 2027 to ukabila mawacho ni nyalo rumo. Erokamano. Yeah. Wach machielo ka IEBC factor nyo ochako neno e wach mar nomination mar Professor Kithure Kindiki ni. Ka jomoko temo kolo iye ni IEBC maonge sani, wan mana gi commissioners onge secretariat ema nitiere kokalo kotelo kuom CEO margi, ma bende term mare mar tich dhi ka gima rumo. Nobedo nade? Ma approval ni otim atima e bunge mana mapiyo kaka nyalore. Gin nosepange chon SG. Victor, king'iyo IEBC nitiere two levels. Nitiere commissioners. Yes. Motel nigi jakom. To nitiere secretariat. Tij commission en policy direction. Ka wach mar Kindiki ni onge policy direction mantiere. En ni Kindiki is a registered voter. En ja UDA. Bende obedo cleared gi EACC gigo duto te. Magi ming'iyo. Mago does not need policy, mago do not need policy direction. Koro nyaka obed ni wang'iyo tich mar IEBC ang'o ma IEBC timo. Onego bed ni koyier commissioners, commissioners tijgi gin loso koro kaka idhi tim yiero to koro ibedo implemented gi secretariat. Koro gima bedo policy miloso kae sani onge. En mana ng'iyo register noselosi chon. Idhi ting'iyo register ne Kindiki obedo registered, is he qualified to be deputy president. Magi ming'iyo, onge policy direction mitimo kanyo. Apani Victor ayie gi SG e wachno nikech ing'e ni jo Kenya wigi wil awila. Nyicha chien kae Kisii deputy governor nobedo impeached. Ma oket machielo. To dong gimbe idwaro ni IEBC mondo clear deputy no kapok ochako office. To IEBC no clear. E tiende ni because gimong'iyo en aena ni ng'ani bende en kod gik midwaro mar bedo deputy governor kata deputy president. Apani en gima kata staff mar secretariat mar duond duol mar yiero nyalo timo. Ne gitimo deputy governor ma Kisii ma sani en e office. En e office, yes. Ok orito ni commissioners mondo obedi. Koro apani en aena gimoro matin ma kata ma ok ochuno mondo commissioners chwo e kom koka fweny ni ng'ani endi en gi qualification moromo office no. Erokamano ahinya. Nowacho wach niwacho wach moro kaendi Luke ni gima ni e kind Rigathi Gachagua kod president, president ema samoro ng'eyo. Rigathi Gachagua ka nowuok e osuptal nowacho ni nitiere achudhe moko, nitie jo sirikal moko, ahinya jorito moko mane dwa kawo ngimane oko. Ma ok en mokwongo mar diro tonge mabitho ne NIS. Ng'iso nang'o kuom NIS ma en achiel kuom kuku mar arita mar piny moro amora? Aparo en adier ni gik mane oter go Rigathi e nyim od bura ok nyis thono kabisa gimomiyo jogi okethore. Nitiere wach manitiere. Nya neno ka deputy president or jalup ker wacho ni ka nyicha en Kisumo tarik 30 August nitie kaka room ne okete gik mamako duol. Dho nokokonowa ni to nowacho ang'o ma gik ma mako duol gi to nong'e ni nitie but nowacho ni that was thwarted. Kata mano ne gifwenyo ma gigolo oko. Kendo chak ndalo ariyo moko ka odhi Nyeri September 3rd to kendo chiemo mane onego gicham gi jodongo ne nitiere jomoko machalo NIS mane dwa no obole kwiri mager kata mondo otiek ngimane. Apani wachni ka en adier ni nitiere kaka NIS ne dwa lal gi ngima jalup ker to is a very dangerous situation. Ka en adier to kendo wachni kok en adier to is very danger, is even more dangerous. Ka dipo ni gimowacho ni nidwa nege ka en e office ni adier is very dangerous as a nation. Ok en gima onego kaw mayot. Naneno ka kiny ne jo kwach kich mag DCI noluonge mondo odhi ondikone barua mondo odhi owach ane wach nikech en wach ma nyalo bedo ni otenore kata ga arita kwe mar piny kata national is a threat to national security. En wach ma malich koro en mana adieri onge iye nikech e kinde ni osewuoyo mang'eny ahinya. Mamoko bende duogo fwenyore nok kamano. To ka dipo ni oriambe wach machalo kamano to en gima very dangerous ne Kenya. To ka dipo ni adier wachno endo en wach ma onego mi pek ahinya. But aparo ni dagni kata marriage ni nyo kitanda ma jogi ninde kuthe nyo ng'enye. Jogi apani ma koro wuok ni chien kacha weche osetimore ma ja Kenya an kodi ok wang'eyo to apani dagni nyo tek. SG dagni nyo tek ma nyo ikowe gi teko mar Nyasaye to nyo tek. Nyo tek. Makata Nyasaye ne pok okonyo. Nikech ing'e ni kata mana jatende pok owuoye wachni. Pok owuoye wachni to king'iyo gigi to en emotimo gigi. To ok owuoye wachni kata idhire maromo nade. Ok owuo. Oling' thi kama tuo. Oya aweya ni MPs mondo odil kode. But king'iyo to en emoywa usi gi e tok katin. SG. Victor, aparo ni nitie gimomiyo ng'ato bedo jatelo. Kendo kibedo jatelo nyaka bed ni goyi kogno bibed ng'ama ochiek maber manyalo bedo jatelo. Taparo nitiere kamoro ma Gachagua pod ok omako maber no jatelo ni nyicha en e ofis mar jalup ker mar Kenya. Kinyalo wuok oko ni in jalup ker mar Kenya tiwacho ni ji dwa negi kendo igoyo security systems. Taparo ni mano nitiere kama olwar matin ka jatelo. Nikech ka in jalup telo to jogo miwacho ni idwa negi kendo nyicho wache maber ni ng'ani bedie e aput mar arita kwe mobet malo kacha kendo igoye mbaka. Mago gik mane iwacho ni onego bed ni obed kanyo to wacho. Nikech gima otemo wacho ni cha ni idwa nege no, mago gik ma actually amount to resignation. Wacho ni koro an ka to udwa nega, kara abed ka nang'o? Nikech mago ok en gik mitho wacha wacha ni idwa negi ka jalup ker, nikech gin gi implication ne security. Nikech ng'ato be nyalo gombo ng'eyo ni joma dwa negi, joma iwacho dwa nege gi, be ma pod iywak ni omayi security mari? Omayi security, kendo gin ma giriti. Mar ariyo, owacho ni en e kingpin mar Mount Kenya. Sama ing'iso jo Mount Kenya ni idwa negi, mano ing'iso itemo nyisogi na, mano itemo incite gi mondo giwuog oko ni idwa neg wuodwa. Mano nyalo kelo koko e pacho. Koro ok onego bed ni kaka jalup ker iwuoyo iwacho weche kamago. Mago weche miwacho ei ot. Kendo gigi otimre kapod ne en e sirkal, kapok othiche oko. Mago gik mane owacho ei od bura kacha ni an to an gi wach moro kae adwa ni walose ei od bura e aput margi mar arita kwe cha. Ok en mbaka mitho goyo agoya koko e kor ndara kaka nodhi owacho na ni idwa nega, ni idwa nega Kisumo, ni idwa nega Nyeri. Mago gik moko onego bed ni wuok e dhog jatelo. Mago gik monego bed ni iweyo ni jopap ema gogo koko. To in kaka jalup ker ok onego bed ni gigo wuok e dhogi. Emomiyo in jatelo. In namba ariyo e pacho. Tiwuok tiwacho ni ni supporters ni idwa negi. Supporters ni sama isenyisogi ni idwa negi, iparo nang'o manya timore? Nikech kata mana nyoro nyo wacho ni omor ni ji nokowuok oko mar golo koko kaluwore koda midhiero mane omake ni. An aparo ni mano just being sarcastic nikech gik ma notemo wacho ka notemo incite jopiny. To iyudo ka jopiny nose move on. Nanyisi ni jopiny nosedhi mbele, nosewere gi wach mar gol thich e ofis. Jopiny nose move on so long as ni noseyier jatend, kendo jatelo pod wuok e piny mar got kono. Jopiny nose move on. Aparo ni gino surprise en ni jopiny ok ogo koko. Lakini kaka jatelo kendo kaka jasiasa dine more ni jopiny ogo koko. To oyudo ka jopiny ok ogo koko. Koro emomiyo koro ywak koro odok e od lemo ni lamuru ni ker. Nikech gik mane oparo nyalo timore ok otimore. Ng'ato nyocha neno ka e od mbui kae ka ng'ato moro go koko. Ni de bed jatelo moro ema idhi e ofis kamae. To koro sani gik moko ok en kaka sani wantiere. Dine koro wan gi holiday. Koro sani ji nigi holiday. To mare ni odhi adhi e ofis oko to noparo ni obende oromo. Aparo ni gima nawacho ni sama iseba ni idhi namba ariyo cha. Kineno ni iromo to dhi e ker. Koro naparo ni oneno noromo ni gigo opong'o lwete, koro en bende oneno ni onyalo chung'. To oyudo ka en mana kende. Chieng' cha odhi e osiptal en mana kende, en gi nyamburko ne moro matin ma koro iriembe gi wuode giduoke e ot. Ing'e ni dine bed ni en jatelo moko man gi mbi. Kata jatelo masani. Jatelo masani ma diere mane en jalup ker. Dine bed ni mothiche oko diere mane Uhuru ne e telo cha. Ok apand koro Kenya dine ok obedo Kenya. Koro gik moko dotimre achiel ariyo adek. Erokamano. Erokamano. SG gi Luka Wich utemo wacho ni Rigiji pod en lightweight. Siasa. Aparo ni Rigiji onego nonre e chunye kabisa. Moloyo kaka gik mane otimore negi. To kata Madhira dala gi ji kata mana mowuok e ndara ma kwedo wach ni onge. Aparo ni wachno onego nonre e chunye kabisa. Maka kanyo nyakwar Mugajwang'o ka oywe matin saa 3 odong' gi dakika moro mabich kendo ka waduogo wabiro ng'iyo midhiero moro machielo. Arita kwe ok osebedo maber mokalo nyakwar Mugajwang'. Piny Luo pod nigi kuyo mar ywago achiel kuom jodito mag kambi mar Wells Fargo manyocha oneg nek ma koch mapok odwaro ne nyakwar Mugajwang'. Islika bende weche mag nek be osebedo ka nitiere e city ma Kisumo. Jafwambo gi keyo moro nyocha ogo lero gi achudhe moko chieng' ngeso. Magi te timore e kinde ma bende jomoko bende osebed ka ilal kodgi ok ong'e kama gintie. Kenya ochomo kama chalo nade kete mana ka. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo Itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4 pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore e piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chul atamalo 40 iyud molos sani sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 07 08 357 281. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days, starting from 1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kule kushtuka, nilikuwa nimeshtuka kuliisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That hatu waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kufungulia mlango wakati wowote. Star 487 star 3 hash is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na View sasa. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating you up. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, prefer. Jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Weche mag ndalo ng'eny ka nyakwara Mugajwang', weche mag riwruok mar jofwambo gi keyo. Ung'eyo ni an gi jotend ariyo ka. Jatend achiel iluongo ni Jay Bonyo, machielo iluongo ni Winnie Miseda, machielo iluongo ni Festus Amimo Wuod Awasi, ma en e jakomwa. Koro gipango nyasi moro tarik 21 dwe mar 11 higani. Omiyo Mheshimiwa Millie Odhiambo, ote mari ochopo kakare. An gi geno ni ibiro yuoro e nyasi ma kamano kaachiel kod Gavana Gladys Wanga Nyawang'aya. Antie kod geno ibiro chopo e nyasi ma kamano kaachiel kod Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita ma bende aneno kuoronwa ote ka wacho ni amosnu e team manyien mar kaka wanene ni magi new signings koso nang'o? Erokamano erokamano udonge nyaka kaachiel kod Dr. Mama Aida Odinga Canon. Akia ni koro mane machako mokwongo. Canon. Canon Doctor. Canon. Mama Aida Odinga. Erokamano ahinya min piny kuom kete e Ramogi FM gi Ramogi TV kinde ka kinde. Victor Marende erokamano ahinya in be ote mari chopo kare. Ote thoth ka. Victor oyawore. Ayie kod gima SG owacho ni demokrasia maber en neno ni running mate mar ng'ama chung' e otiko mar president nyaka wal chon. System mar KANU machon cha mane ng'ato iriembo ariemba tich aoyaye ok nyis dongruok mar demokrasia marwa. Katiba marwa pod nyap ndi, en gi fuok mamoko. Kendo kes manie nyim kotni is a trial to the Constitution of Kenya 2010. Nyinga en wakili Ben Njoga wacho kamano. Wuod Jomo oyawore, oyawore. Rigi ji to nokelo weche gi te kende kuome. Gima naparo notimo en ni odwa whip emotions mag jo Murima ma okelne mirima sani. O Murima okelo mirima. Oh, okay. Mirima sani ko temo tuomo gik moko maonge. Ere kaka dang' owach ni weche mag ushuru obembo jo Kenya to en ne en deputy president ma obedo impeached. Donge ne en e sirikal koso ogo wiwa dasta koso nang'o? Erokamano ahinya. Machielo kaendi bende penjo ka ni maka Juma, sama uwuoye wach mar deputy president nyaka bende uwuoye motegno e jolup governors mekwa. Nyisna Eric ni siachwa ka governor gi jalupne nyaka ne senate puodh jalupne gik moko neno ka gima pod ok beyo. Bende sama ji odonjo e broad based ni, donge Siaya bende nyalo bedo gi broad based moro e kind governor gi jalupne. Okay. Machielo ka wacho ni Gachagua to walo gi jopiny, ocham nyanje. Derrick Onyango kawuok Sandton, South Africa wacho ni omor ahinya gi welo ma an go e studio okinyi ma kawuono. Tipenja kanyo ni HSC Nyarawila kawuono ni kanye? Onge dich moko ng'eny ndi. Kata kamano iwacho kanyo ni thing'wan ni siasa mar ukabila ok nyal rumo nikech teko mar ombulu ing'iyo gi teko mar dhoot kama ng'ato ae. Kik wawuondre, when will the minority tribes get the opportunity to bedo e mesa maduong'? Ginyalo mana bedo komigi thuolo mar bedo CSS kata PSS kata kolok katiba wabedo ni president ema bedo gi teko mar yiero jalupne. Okay. Victor, gimiluongo ni numerical strength is a key factor in politics. Miyo ok buy the idea ni gini pod biro rumo as long as ni jakom William Ruto gi josiasa ma sani pod nitiere loch gimbe gibiro manyo ni giket jogegi mamoko e system mondo continuity ochak obedie kendo. Sirikal mit. Ng'ama ne osebilo sirikal ok nyal gombo wuok e sirikal kendo. Nyisna Eric Oduor ma wuod thurwa kamano. Erokamano ahinya. Maka Juma oyawore, oyawore. Sama piny mar Kapsia ni timore, wan gima wadagi timo e thurwa ka en thumbe moko mag nyatiedero. Joma nigi liete obarowa ndasi gi koko gotieno, to moko kuomgi nitie e sikunde. Wakwayo county commissioners gi assistant county commissioners gi DCCs e gwengewa mondo okonywa anena mondo wachiw environment maber ne jopuonjre matimo penj margi. Erokamano ahinya. Victor, gima mondo jowago ong'e ni ukabila ok en ok nyal rumo nyaka Yesu duogi. Kata mana Amerka pod ukabila pok orumo. Trump ok dwar jo Amerika man kod rangi mamoko. Oluongogi ni jocham ji, jocham paka. Ohero mana pure whites. Mago duto gin ote mag jopiny ka. Aito penjna joma dongo go ni to ne nitie weche moko mane liekore ni kata mana weta Papa wa Roma be nidwa gol oko. Be gin adieri? Koso mana rete mag kuon ema lando weche gi te? Aito machielo ka nyinga en Vitalis Onyango kawuok Gem. Penjna SG kaachiel kod Luka Wich ni bende gineno ka oganda Luo onego donj e lweny mar Rigathi Gachagua gi jatend piny Kenya masani. Koso kik wamuomre ma ok en lwenjwa. Jogi ogore nyaka giko. Otherwise, kaka gik moko ringo ni, piny ber ndi. Wan wase move on. Kendo tinde anyalo chamo kuon nikech siasa mar 2022 cha neno ka gima koro rumo. Ni jagot ni neno ka gima en gi chuny maber ne dongruok mar piny Kenya. Mana weche mag Adani gi weche mag SHA gi ema chandowa kende to magi te biro mana rumo nikech en gi broad based government. To penjna welo ariyogo ni to bende ODM nie sirikal koso ODM nie opposition? SG mago duto gin penjo mag jopiny. We achak kodi Eric Duor. Erokamano. Anyalo chako wacho ni lweny magore manie Gachagua to gi sirkal mane giloso higa mar 2022 ni gima oganda Luo nyalo timo en ni sama ji gore kamae to uyudo ni to ng'injo mage munya yudo nikech sirkal ni to nyicha otene gi Raila Amolo Odinga koluwore gi ODM otherwise koro sani wawacho weche mamoko to koro ka dibed ni wadwaro gimoro to an ne an ka pacha to sani wanya wanja ni kom fuok mantiere en kom mar Kindiki. Komno omiyo oganda Luo nikech oganda Luo ema osiro kokalo kuom jatelo Raila Amolo Odinga ma osiro Ruto. Komno ka oganda Luo nyalo omiyo oganda Luo onge rachne nikech telo en mar jo Kenya. Ok ondik mana kaka ma pod atemo kwero, ok ondik ni telo ne en mar kabila moro. Kabila moro amora oyiene kawo telo mar Kenya. Koro ka thuolo no oyudo to ODM nyalo negotiate. ODM negotiate mondo omigi komni, ma kata kok omigi komni to fuok moro madhi yudore e sirkal. Mano miyo oganda Luo. Nikech oganda Luo osebedo ka chandore oko, kabila moko osebedo ka tiyo gi oganda Luo yudo telo, to ka giseyudo telo to gichako go koko. Higa mar 2002 oganda Luo ema noketo Kibaki e telo, kendo wan gi paro kamano. Ka ne gidonjo adonja e telo kamae to giwito oganda Luo oko, giwito Raila oko, gi jogi duto giwito oko. Koro mago gin siasa mar betrayal en gik mwang'iyo kaka oganda Luo. Koro ka ne wanyalo yudo thuolo mar donjo e sirkal, wadonjo e sirkal, sirkal en mar jo Kenya, wabe wachulo osuru, wabe wagoyo ombulu. To ka ne ok wayudo, to wayudo thuolo mar yude, wakawe. Telo ok mi ng'ato, telo ikawo. Anyalo wacho kamano. Victor, lwenje ng'ato awinjo penjo ok amako nyinge maber. Lwenje Rigathi gi Gachagua gi Ruto. Wadonje koso watimo nang'o? Aparo ni lweny ni ing'e ni kaka odhi ni emomiyo wayudo kata gik moko ma koro wanyalo kwano ni wayudo. Machiel en dero mar pinyni. Pok nwayudo nyaka ne nyuolwa. Pok ne onge ng'ama nosebedo e dero. To nikech lwenj jogi omiyo wayude. Ok en lwenj Gen Zs? Anto ok ayie ni Gen Z emomiyo nwadonjo. Ing'e ni kata sama ne Gen Z dhi cha, ne nitie national dialogue mane dhi mbele Bomas kacha, kendo report ne nie bunge. Magi notimore ka Gen Z pok nobiro. To gimoro achiel kata gik mane NADCO report wacho en mar inclusivity. Koro wach mar ni Gen Z okele, maybe ochoro omiye fuel odhi piyo piyo matin, lakini ne en gima ne tedore. Koro apani lweny ni nitie kaka konyowa kaka oganda. Omiyo wayudo kombe madongo kabisa mag teko to kod mo mabuo ma otelnegi Opiyo Wandayi. Dero motelnegi gi CPA John Mbadi. Nyang'reswa. Kendo iwacho bende na Attorney General mabe pok nwayudo nyaka nende. Wayudo kaluwore nikech lweny. Koro lweny ka nie kind jogi to wa benefit. Dak nyicha wayude chon. Koso chon cha ne waonge. Dong ne wantie. To ka gine lweny ni chakore matin to wayudo. Koro amba aneno ni lweny ni ok ni ok kik wadonje to ok wadonje ka gokwa. Wachoro mana mach, wachoro mana mach gi chien. Kok newa to lweny ni dhi kodwa maber. Okay. Mar ariyo, ODM nie sirkal koso onge? An aparo ni ODM wuotho akara e gini. Tiende ni koni to moro ni koni. Koro akia ka yo medo ba ka yo medo yawre to akia kaka odhi wuotho. Wan gi ODM ODM IG gi ODM nitie ODM in government, ODM in opposition. Nikech ing'e ni gima bende girito ahinya. Ok ginyal wacho ni gin e government. Nikech ka giwacho kawuono ma chairman mar chairperson mar ODM Kenya mangima, Nyamera Gladys Wanga owacho kawuono ni gin e government. To kiny Kalonzo gini dwaro kom ma Junet omako, kom ma Honorable Millie omako. Nikech koro gin e minority, ok inyal bedo e majority kendo in minority. Koro we aweya giwuoth kamano. We aweya giwuoth tiendgi konchiel obed koni, tiendgi konchiel obed koni. Oganda wa ema benefit. Ng'ato penjo kaendi ma bende agombo ni oduoke kendo ka. Ma ka joma oyawore oyawore. Nyinge en George Collins Onyango. Kawuok e dala mar Alego Usonga kama iluongo ni Segere. Openjo ka ni to neno ka gima Rigathi Gachagua ochako siasa mar opposition. Nya winjo nyoro kowacho wach mar broken down health systems kaachiel kod wach mar overtaxation ni. Geno mane ma Ruto nigo? En ni kapo ni Jakom ok oyudo kom mar AUC ni, donge dhi bedo ne matek ahinya? Aparo ni e siasa gima ji temo ga manyo en loso sirkal. Mani e tij siasa. Sama iloso political party en ni idwa loso mondo ilos sirkal. Koro kendo siasa lokre. Nikech kom mar AU to biro dwe mar 2 higa manyien. Mano 2025. Pod wan gi higni karibu 2 mar 2027. Koro kata ka jakom ok oyudo, ma ok apar ni nyalo timore. To kok timore kaka ji paro ni iwacho ga ni in most unlikely event no ok oyudo. Taparo ni pod jakom nigi thuolo mar goyo kwano. Nikech jakom to ong'e gigi. Pod en gi thuolo mar goyo kwano between February next year to gi 2027 gima odwaro timo. Koro mano ok apar ka nyalo miyo oloko yo kuom oganda Luo. Aparo ni oganda Luo pod nigi thuolo maber. To moloyo matemo wacho en niya, sani wawe Gachagua bende ogoyo opposition. Kendo nyaka wawe oganda Luo motegno. Ni wawe jogot bende omakie kama wasebedo kwa mako. Nikech wasebedo ka wagore ni jopiny to kochopo sama koro ji obet e mesa, ipogo. Tiyudo ka koro ji ng'ur ang'ura ni jaluo ok yud gimoro. Nyicha aneno ka CPM bado oyudo odero maduong' mar pacho. Ineno ka ji ng'ur ang'ura. Chal kama ng'ato chal ni jaluo ok onego bed ni bedo machiegni kanyo. Koro kwayudo thuolo ma jaluo nyalo yudo godo pok moro e sirikal ka wakawo pokno. Nikech kwasekawo pokno to wang'iyo dalawa kocha, wang'iyo galuwa kocha ni to pok mwayudo e sirikal nyalo konyowa nadi. Wawe jomoko bende ogoyo opposition. Wan wasegoye bwasekonyo kama ne wanyalo konyo. To sani ka wayudo pok moro mwanyalo yudo e sirikal mar konyo oganda Luo, to wakawe. Kik wang'ur, wawe jomoko bende ong'ure. Waseng'ur moromo. Sani nyocha waneno ka Ruto pogonwa matin. To kopod wago kode mbaka, an gi geno ni kwago kode mbaka pod onyalo pogo gi joluo gimoro. Mondo wawe jomoko bende oturie gosiko mwasebedo kwating'o since 1963, ma ka wadonjo adonja e sirikal ni ito dakika matin tigwewa oko. Kwayudo gimoro matin timayo jaluo. Jaluo kadwa gimoro to ji ng'ur ang'ura. Sani koro wawe jomoko ng'ur. Koro ka Gachagua nyalo konyo jo Kenya mondo ochung' e opposition, ochak gore ne jo Kenya wach mar overtaxation, ochak gore ne jo Kenya weche mag thieth, to bende mano bende pod ber abera, nikech mano bende ema miyo wabedo mature ka democracy as a country. To mano bende okonyo jopiny, nikech telo onego bed ni ji manyo telo mar konyo jopiny. Ka koro telo mare nyalo konyo jopiny kochung' e kom mar opposition, to tim kamano, nikech jopiny bende dwaro mana konyruok. Ka konyruok mar jopiny nyalo wuok kuom opposition ma Gachagua dwa kelo, to wan wabende wasiro mana lwedo, mano ber kabisa, nikech piny bende ber ka nitiere sirikal to nitiere opposition. Ka koro Gachagua dwa mako opposition mano di otema atema, obo yudo ji biro bedo e toke. Kobende wacho no bende oromo. Awacho ni gigi mana igori ipenjri iwuon to bende aromo. Anyalo timo gima adwa timo no. Kobende osegoro osepenjre chunye boneno bopimre ratil boneno oromo nyalo kawo kom mar opposition. To bi abiya okony jo Kenya goyo opposition. Erokamano. Ok en kende kata Kalonzo Musyoka nyalo konyo nikech aneno ka sani giwuotho kanyakla gi jatend DAP Eugene Wamalwa. To kata former CS kokawo mar defense. opposition, Victor, ing'e ni wadong' gi higni 3 to yiero. Ing'e ni nyoro ng'wech ma nyoringo cha, nyoringo ka geche madongo ka te, igo fuel gi sirikal, sirikal miyo arita kwe, gimoro amora. Nochiewo to wacho ni kawuono odhi lemo Kirinyaga. Kiny ochiewo wacho ni odhi lemo Murang'a nikech kuondege manowirore. To higni 3 ma igo fuel kendi, wabro ng'iyo, en gima wanyalo keto e wang'wa. Ja siasa achiel kende mosebedo relevant kata en oko to pod oteku mare iwinjo. Apani ung'e ja siasa no. Ka odhi ka rigi ji dhi nyalo higni 3 mo ofuel mitokni kendo jomoko maluore ka nikech nitiere joma luoro go, nitie moko ma bende nyaka igone gi fuel. Konya dhi kamano higni 3 to bende wabudhi neno. To gima ok ong'eyo maduong' mogik, kata ma jopiny onego ng'e ni impeachment cha, tiende ni en ok onyal bede ka ok otemo ma do overturn, ma do loko impeachment cha, to en ok onyal bedo e ballot. Ok onyal bedo e ballot moro amora kata mar MCA ma Mathira. Koro chuno ni nyaka odhi o support ng'ato. Matiende ni koro kanyo kodhi to koro en mana MOU ma bende ji ok winj, ji ok hona kosechopo ng'ambo machielo chande. Koro kobro nyalo mo okawo jogi notero kamoro mok en, Jopiny bende ing'e ni dwa mana ni Victor in ema wadhi kodi. Onge niya ni asero ne oduor. Gidwari in iwuon iwuon. Wabro ng'iyo ane kaka dhi. Higni 3 an to aneno ni ng'eny Victor, mar bedo opposition. Nitiere ogendni mose bede e Eri kata kapok amiyi thuolo, Radio Ramogi oseduogo e yamo kendo nyaka Ramogi Ajwang' bang' weche manyien e lak sa 3 mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni uru e twak mar kaka waneno okinyi masani. Nawacho niya, nitiere ogendni mosebedo e sirikal kuom higni gi duto te nyaka nwayud uhuru higa mar 1963. Yes. Jogi ong'eyo mit sirikal. Ma gima dwa gologi e sirikal ok ane ka gibo yie. Ma naparo ni samoro Gachagua nyalo ringo oko kende. Nikech magi ogendni mosebedo e sirikal, gisebedo ka gimako kombni madongo dongo. King'iyo kata kembe mag sirikal manie pacho ka, tiyudo ka kembego gin ema gimako kendo gin ema ging'eny e iye kanyo. Iyudo ka igoyo kwano e kambi mar jochok ushuru KRA. Iyudo ka gin ma namba ne gin malo. Sama idwa gologi e sirikal, inyisogi ni sama igologi e sirikal, kombegi gidhi wito. Nikech gigi iyudo, ok giyudgi e yo makare. Nikech wan ni e pacho ka ng'ama yudo gimoro e yo makare en jaluo, nikech en ng'ama wiye ler. Ma kata kaka idhi kode e interview to odhi kalo. To nitiere jomoko ma e tije mag sirikal gi ok giyud nikech wigi ler. Giyudo gi nikech ng'ama okeli, nikech ing'eyo ng'awa. Koro, oganda ni gin ogandani mosebedo e sirikal, ging'e mit sirikal. Ma kidwa gologi e sirikal to gidhi penjre diriyo ni to sama igolowa e sirikal iterowa e koyo. Ohendni mag jogi timo ohala gi sirikal. Tenders madongo dongo sana kata gidwaro e Kenya kae kopogre kod joma johala ma oko kaka Dani gini. King'iyo johala manie pacho ka, iyudo ka gini ma ginyalo raise investment midwaro kata ni ben koro idwaro kata billion moko 20 30 moro iketi e ohala moro. Iyudo ka gini ma gidongo gin ma ginyalo raise 20 billion piyo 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 to giketi e ohala kamano. Sama idwa gologi midwa tamogi ok gitimo ohala gi sirikal, gidhi penjre diriyo. Ok gipar ni gibiro wuok awuoka e sirikal ka rombe ni koro gidwa bet e koyo to en ni gidhi gore piny. Idhi neno ka gidhi lokre mapiyo kendo aparo ni gidhi lokre mapiyo ka sirikal ni ose ka lwenje madhi mbele gi oselokore. Ibo yudo ka kendo gin gibiro chung' e tokgi. Inya neno nyoro ka ne nitiere romo moro mar jogo thum. To niyudo ka giselokore kendo gisechako manyo jatelo manyien. Ka giwacho ni wan sani ng'ani wadwaro bedo e tok jatelo manyien mano ker machon. Kendo ne giwacho ka winjo ka jatelo ma jatelo achiel kuomgi wacho ni gima njo timore cha pok omul mrima, mrima pod in intact. Koro mano nyisi ni jogi ok ginindi gibende gidhi goyo kwano. Emomiyo ne wanyo ni gibo duogo laro kod gini kodwa. Koro macho sama wayudo thuolo ma sama gin e koyo cha to wakawo mwadwa wakawo. To watiuru godo sirikal kwaseyudo mwayudo sani. Erokamano. Nyakurango Jwang' waloko tanga matin wadhi e weche mag arita ma osebedo ka wethweth mokalo ma timore kaachiel kuom apisa maduong' manyo tiyo kaka HR director e kambi mar Wells Fargo manyocha oyud ringre mare nyamnenia. Nek ma bende pod omako dho oganda gi wuoro nyaka kawuono. Ni to ang'o matimore? Telo mar obila mar National Police Service pod ok oyango ni to adieri mane manitie kata ler mane mantiere kaluwore koda oganda jo Kenya mimako to wayudogi kaka moro onegi nek moro ma aoyaye. Winj anena kaka jatend NARC Kenya Martha Karua nyoloso ka oywak ewi wach mar meko ma aoyaye. Jakeno ratiro mar oganda Boniface Mwangi bende nyo omaki ka nyo otere e tesend obila moro nyakwar Ramogi Ajwang' kaluwore koda weche moko ma iwacho ni nyocha en bende osiayo oganda. Kar dak ma Eastleigh Nairobi ka, nyiri maromo 3 bende nyocha oneg nek moro ma bende ji pod medo penjo kendo duoko nyaka kawuono pod ok ochako yudore kendo. En ang'o matimore Kenya ni? Winj anena kaka jatend NARC Kenya ne oloso e weche mag meko kod nek ma oyaye. These kidnappings, disappearances and extrajudicial killings targeted on our youth mainly is now a signature modus operandi of the Ruto regime. These abductions and killings of youth is now a worrying trend, and we demand that it stops forthwith. It has now become the signature modus operandi since the Gen Z protests. It has resulted in lengthy illegal detentions, like in the case of Bob Njagi, Aslam, and Jamil Langton. And in some cases, it does not end up with long detention. It ends up with extrajudicial killing. This targeting of activists, journalists, and youth is a direct assault on our constitutions, on the right to life, Principles of equality, justice, and freedom. Tunajua sio watu wa Eastleigh peke yake ambayo wameuliwa. Tunajua ambayo watu wengi, kuna msichana ambaye alikuwa pale Thika pia ameuliwa. Kuna MCA pia alikuwa ame capture ame nini, he was captured here in Nairobi, kisha maiti yake ikapelekwa pale Wajir pale. Sasa hii mambo ni mambo ambayo ilikuwa inaendelea all these days. Sisi sasa tunahitaji, tumekuja kwanza, maandamano yetu ni amani, hatuna mambo yote, hatuna shida yoyote. Unaona wewe mwenyewe, umeona watu wamekaa kiamani, watu wanafanya wametulia. All we need is justice, yani tunataka justice, watu ambao wameuliwa wafanyiwe justice. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati mmoja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizindua center ambayo ilikuwa ni center ya CCTV ya kucover Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara wapelekwe sehemu nne tofauti za mitaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South C, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani, haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV, lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na hawa dada zetu. Wach malit mokalo nyakorongo Jwang'. Kata kamano, kata mana e piny Luo ok wabor ahinya gi wechegi. Pod waywago achiel kuom yawuot Luo ma wiye otimo jere manyo otiyo kod kambi mar Wells Fargo manyocha ringre mare oyud ka ne otimne nek makoch mapok odwarone. Lit kendo lit nyakwar Ramogi Ajwang'. Telo mar National Police Service nyocha ooro ote ma bende chalo kama ka giwacho ni to gin okenge mage ma gin bende giparo mar kawo kaluwore koda weche mag thoe gi nek ma oyaye mantiere. Aparo ni ibiro neno gi achiel kachiel e screen mari mar Ramogi TV okinyi ma kawuono statement manogol kod National Police Service. Luke, wan kama tek ahinya. Imako ji to ng'ato ndache bende ok lu malong'o, iyudo mana ni bang'e ni koro osetho. En gima lit ahinya, Victor. President William Ruto nyading'eny osebedo kawacho ni oyo ni e bwo loch mare gik ma kamago dhi bedo maonge. En gima lit ahinya kendo timore pile pile ka pile kineno wach mine ariyo gi nyako matin manyo timore Eastleigh. Ikawo gi tidhi inego gi kendo moro nyiche kotimore Thika mane nyar MCA ma Kirinyaga cha bende onegi. To en aena pattern madhi pile ka pile, nitiere kes machalo kamano. Kasto kichako ing'iyo mar Willis Ayeko manyo otimore Siaya bende nyo tho malit ahinya. To gima rach ni polis ni mana gi line achiel ni watimo investigation. To gima rach mogik kendo malit mogik ni investigation ni ok kel ni ng'ani ema itudo gi nek ng'ani. Ka gikelo to gidhi manyo amanya ng'ato ang'ata ma bende samoro bende chalo mana joma osetwe wafungwa kata mana street boy moro ni moneko. Inyalo paro wach mar Kware. Kware bende ing'e ni wi ji wilgo kae bathe ka. Mane ng'ato iluongo ni Collins Kalusha. Iwacho ni nonego mine joma nyiri 42. Wachne bodhi adhiya kamano, odhi omake otere, kasto ni owuok nyaka ka opondo mowuok nyaka kawuono wachne odhi olal kamano. Apani en wach marach ahinya monego sirikal okawe hatua mager kendo ji one ni ka ng'ato onego ng'ato to nitiere kaka sirikal luwo mayud jonek ma jonek gi bende kum kaluwore gi chik. To bende meko matimore, abductions matimore gi, Victor, it's very hard mondo i convince ng'ato ni police kok police onge gini. Gigi kaka gitimore, jomimako kata mar MCA ma Wajir cha, gini ok inyal pogo gi police, ok inyal pogo ni police ok ema tim gigi. Gigi chalo ni police ni e iye ka. To en nek mok ber. To masani ka ng'ato olal kata ndalo achiel to the next day iyudo mane okwanye kosetho. Naneno Rongo Kwendi ni nitiere nyako matin ma mag sisters mag kanisa ma Kopere. Bende nyicha ni nolal tich ang'wen noyud ringrene. Rongo anene e platform achiel achiel kuomgi. Aparo ni sirikal nyaka koro kaw gini kete e yo mambele. Joma chalo jood burawa nyaka kaw wach mar abductions gi killings ni. Nyaka koro mae bende gikete e maino margi kaka nyo gikete e maino mar Gachagua cha ma gibet nyaka saa 6 otieno. Maino aila no ka ginyalo keto kaendi ma giluong kata mana the new inspector general, giluong ng'ato ang'ata ma involved mondo ng'i kaka iloso wachni, nikech en gima lit. Ok ni kata joma dongo kende, nyaka kijende matindo machalo Gen Z gi bende kolal kiduogo yudo no oyud kotho. Ok apar ka piny onego chik kumochikono. Kata mana Bob Njagi be nomaki ndalo moko gimako jafwambo gi keyo Macharia Gaitho ka giporo ni en e Francis Gaitho ma jandiko cha. To fashion mar mako jogi chalre achala. En aena meko moro mi iwe mana ni ng'ama idwa maki ni o bende omanore kata gi ligangla mager. To seche moko kaka Macharia Gaitho ne in fact noriembo nyaka e police station koyudo ka jogi ne luwe. To e iye kanyo michak imake e style moro ma chala chala ja en aena pattern achiel mimeko, ituro dhoot timaki tisoyi e boot to ibedo blindfolded to in aina ng'ama iriembo ariemba ma kata kuma ka ng'ichiewo cha tiyudori kuma imbe ikia. Koro an biro kadwa wuoyo e wach mar arita kwe, adwa pogo nyitieng' ariyo. Mokwongo en ni nitiere meko mimako gobila ma be ji ong'eyo ni imako ji gobila, kendo nek moko bende wach chal kama iwacho ni obila ema timo. Taparo ni Ruto ka nokawo telo nowacho ni gik kamago dhi rumo, kendo aparo ni emomiyo nyaka wabede gi opposition be. Awacho ni opposition bende ber ka nitiere mondo openje penjogi ni to en ng'awa mamako ji, en ng'ama nego ji gi, nikech kachakre higa mokalo bende wan gi ng'anyo moro kanyo, kendo wan Nyasaye ema nokonyowa. Dine bed Nyasaye ok ohera to koro wabiro wacho jomoko nitie wach ng'anyo mokalo. Ineno ka Martha Karua wacho kae ni jogo milawo kabisa gin jofwambo gi keyo, jogo matiyo ne ratiro mar oganda to gi josiasa. To kopogore gi mano, to iyudo ka samoro sirikal inyiso obila ok tim nonro. Nwabedo gi bura gi obila kendo nwapenjo obila motegno kabisa. Wan ga jotend mag jofwambo, ineno ka nitie picha moro mane owuotho e mbui ka waromo gi obila, jotend obila, kendo wapenjo gi penjo no motelo. Mwapenjo jatelo mochung' ne DCI Amin to en ng'ama nego ji, bwapenje ni to kochopo otieno sama idhi nindo, kendo namasha ng'at achiel kuom jofwambo nopenje ni to Linus Kakai nopenje ni to Amin, gik matimore gi duto gi jok mimako to gi jok minego ka en oting'o mana bandera mar Kenya to gi firimbe dhoge, to kiny iyude kotho, sama idhi nindo gotieno be nindo teri? Nikech gigi ok gin gik mayot, nikech iyudo ka nyathi matin ma ka kamoro manoneg diere mag Gen Z ka gin nyithindo matindo mapod ni university, mapod apok otieko school, en kodhi e ng'anyo gima oting'o en mana bandera mar Kenya moting'o to gi firimbi moting'o tinege. Koro apanyo ni nek mago gimako ji kaka manidwa mak Macharia Gaidho, jaduong' moti mosetiyo ne jopiny, kendo jopiny ong'eyo ni ma jafwambo mosetiyo ne jopiny, oneno ka jomoko lawe to riembo bodonjo nyaka e station mar obila mondo oyud kony, to pod omake kanyo. Koro en ng'ano man gi wang' teko manyalo donjo nyaka e station mar obila mondo omak ng'ato? Nikech kane en okoso to ninyise ni mondo odonje e police station kanyo tikete i cell, kata ka en i cell ni idwa make nokoso tikete kanyo, ok ni make, pod ikete e mtoka moro idwa ring titwe wang'e idwa ring kode e boma ka. Mar ariyo, nitiere nek moro ma aparo ni jonjore timo, kendo adwa wuoyo e nek mar Willis Ayieko, nikech kiseng'eyo ni an achiel kuom jogo manobudho gi Willis Ayieko nyaka dakika mogik kane wadhi e liel mar min Ben Agina. Ng'en Ben Agina en jafwambo maduong' e pacho kae. Koro nwachopo kanyo gimoro saa 2 to ayudo Willis kanyo. To en Willis en ng'ama ng'eyo, wasebedo kwaromo kode kuonde mopogore opogore kaka wuod Alego, wuod owadwa ma wuod Alego. Koro wago kode mbaka to kwachopo to nyisowa ni ah bwana, koro uchopo saa 2 kama, an abiro kae saa 8, an koro ugonya mondo uweya man koro ubende ubudhe gi Ben, kik uwe Ben kende, un koro budhe uru kode nyaka gimoro saa 7 to koro un uwuog udhi, kik uweye ka kende, an koro gonya u to wuok odhi. To madhierowa nono ni bang' ndalo 2 to winjo ni Willis olal, ok nyal yud Willis, kendo en gima lit ahinya. Asebedo gi kuyo kuom wigni kwasebedo gi asebedo gi mor ahinya. Taparo ni kaluwore kod gigo duto mosebedo katimre, jogi obila nyalo yudo, nikech macha en nek ma ok onego bed ni ji ng'ato nego nyawadgi kamacha tiweye ok make. An gi geno ni obila nyalo otim nonro kendo gin gi teko ka gidwaro mako jogo mane ohusika, jok mane onege to gi gimomiyo ne onege, jogo duto an gi geno ni kobila oketo chunygi e nonro to ginyalo yudogi. To aparo ni wach mar arita kwe nyaka waketie, nikech asewinjo ka bende ji ywak ni arita kwe e piny Luo sani rach. Sana sana Siaya County, nikech Siaya County ji wacho ni arita kwe e piny mar Gem. Arita kwe e piny Luo rach. To aparo ni obila onego bed koro winjo wachni, nikech ok onego bed ni ji wito ngimagi e gik minyalo geng'. Ka en ni nitiere jonjore mosedhi e piny Luo kadwa nego ji kendo dwa kwelo mwandu ji, to obila nitiere. Gigi gin gik ma obila nyalo timo, nyalo tieko duto te, nikech ang'e ni obila nigi capacity, wan gi obila moromo, wan gi obila man gi technology manyalo yudo jogo duto jonjore duto makelo arita kwe bedo marach e piny Luo nyalo rumo. Kwatimo kamano to aparo ni wanyalo bedo goganda makare, lakini ka ok waweyo kamano, kik giwe iji wang'. Kendo mano wanyalo nyiso obila ni kik obila we iji wang' ba ji koro wuog oko nodwaro kawo chik e lwetgi. Ka jopiny owuok ni koro dwa kawo chik e lwetgi, gidwa ritre kendgi, to mano obila bobedo kama tek ahinya. Obila nyaka wuog oko ba rit oganda. Kik wabed ni kidhi e dala kochopo sa 1 to koro isechako ywak nikech ikia ka ibiro chopo gokinyi, nikech jonjore ginyalo monji sa asaya. Luke, gini neno ka gima pattern chalre achala. Ng'ato lal ndalo 2, ndalo 3 iyudo mana ringre mare kojwang' kamachielo, to iyudo ni samoro ong'ad lewe oko, ong'ad lwetene oko, gima ne ok timre kata mana e piny Luo. En pattern marach. En pattern machalre achala, en aena kaka kilal, kang' oyude iyudo ni lep onge, kia otwegi ginene. Moko taparo ni kata ka abductions ka moko nwawacho ni golo polise wach mar abduction ka to tek. Lakini nek moko nitiere machalo ni bende nitie jonjore moko mong'e kaka gi beat the system to gitimo nek e yo ma very cruel, Victor. Ok ang'eyo ni ere tiende kisenego ng'ato to koro ing'ad body parts mage kata ringre kata fuon mag dende moko. Onyalo bedo ni nitiere kaka weche mag cult be nie iye. Apani mano bende penjo monego ji openjre, nikech iyudo ka ng'ato negi lewe onge, ng'ato negi part mar body ne onge. To apani maundu osebedo mang'eny. Nyoro ne en tich abich, ne waneno e grubwa moro mar jofwambo ka achiel kuomwa matiyo Kala TV, apani nomondo gokinyi, apani nodhi e tich ok ang'e maber. Bende nobet beto marach Kisumo ka. To en gima obedo ka manyata, to gin gik mosebedo ka timore. Koro akia ni polise ok tim patrol maber, to akia ni ji bende, ing'e ni iwachoga ni thoth jonjore gi gin mana e kindwa. Jo locals ong'egi. Wang'e ang'eya ni wuod ng'ane to rach, to waluore. Wang'e ang'eya ni wuod ng'ane gi ng'ama onegi ni, to waparo ni en ng'ane gi ng'ane ema involved, to ji oluore. Koro aparo ni en gimoro monego bed ni security gi jopiny tiyo kaachiel, to jogi imako tikawo negi okang' mar chik. To kod gima bende temo duoko wach mar dhawo gi crime ni piny. En iyudo ni ng'ato kosemaki to ji chak wuoyo gi toke, kia family ne wacho ni ai, to kendo iyudo ka chak wachno olose kidala. Ing'e ni mano nyiso nang'o ni kare ng'ato nyalo mana beto ng'ato to bende ji wuoyo to dhi adhiya. Koro apani ka inyalo kaw chik motegno, nikech ngima ok en gima onego tug godo e style ma koro dwa chakore ni. To ma otimore to pok wadonjo e weche mag Disemba. Nyo aneno gimoro nyo dhi e mbui kae ni nitiere kaka koro jonjore gi odonjo gi pattern moro, moko wuok nyaka Nairobi ka giseneno ni liel duong' maber, to koro gibet abeta kanyo, gimbe girwakore maber, kendo kata kubede kona moro ubilo gik moko ma ujabilo ga gi. To en be en aena kodu kanyo ma be onyalo ng'iewo. To koro kowinjo koduor dwa dhi dala, to koro giwuok gibede gate. Ok en ng'ama numetho godo, be usebilo gimoro en be odironi. Usebilo. Koro kiwuok gi mitoki maduong' cha Oduor, to okoni ni yae wewa e chiro kanyo. Tineno ni jogi chal ni gin be gin related. Ne wabudho kodgi. Wabudho Koro kodgi. imiyogi amiya lift, Wasebudho kodgi. Wamigi lift awegi ka. To kichopo ni to koro weche lokore. Koro iyudo ni kare jogi ok ne gin joywak kaka nuparo ni. Koro apani ji onego chije, onego ichij kabisa molo galuorani. Ing'e ni un gi ng'a, ma en ng'a. Ok i assume ni wan e liel ni ok ing'eyo ni ng'ani endi bende en wat kae. Ber ka ji ng'eyore. Community policing miwacho ni ing'eyo nyumba ni Nyumba kumi. Nyumba kumi. Ing'eyo jabathi ni en ng'ama chalo nade. Owuok ka pile ka pile odhi kanye en ng'ama chalo nade. Ung'eru mondo inyalo timo neno ni Victor odni ang'eyo wuon-gi kata jiranda ni ang'eyo kaka timore. To mae dhi duoko weche gi chien. To ngima moro osebedo ma ng'ato ka ng'ato kawuono odak adaka en mare no kende kata next door jirani okia. Apani magi e weche manyayo njore ma bende timore kata mana e kor gweng'. Ineno anena vijende kanyo to in ikia ni gidak kanyo nang'o, be ok giwuogi otieno ma giwuok to giduogo. To it's just okay, it's just okay with you. In be idhi adhiya tineno ni vijende gi ok giti, gin agina tiere en aena party after party, owuok gotieno to duogo. To in be mano be ok sandi. Koro apani wa embrace uru wach mar community policing. Ing'e ni community policing ber nikech pinje ma community policing osetiyo kata sama waluongo kae ni nyumba kumi onge weche mag arita kwe gi ni rach. Kidhi e piny kaka mana Tanzania ka, Tanganyika ka kidonjo. To ka awachi ni koro in ja Tanganyika to abiro limi Victor, to adonjo e odi. Kadonjo adonjo e odi ni e gimidwaro en ni nyaka igor report ni chief kata jatelo mar gweng' man kanyo ni an gi wendo miluongo ni Eric Oduor to ja Kenya obiro lima to otimo kama en ng'ama chal kamae to dhi dak kae kuom ndalo 3. Mano idwa to koyudi ni Eric nobiro bodak e odi kanyo to en wendo to kigoyo report mano nyaka iyud, nyaka iluw chik, chik nyaka deal kodi. Koro mano emiyudo ka jonjore ok nyal biro. Kibiro ba koro njoro timore to wacho ni to wendo moro nyo obiro ka to nyo odak ka Victor. To tiluongi ni Victor gimoro timore ka to chal ma wendo manyo ni e odi cha emotime. Koro iyudo ka identifying jogo jonjore yot moloyo ka waweyo aweya ni ng'ato ang'ata odak yien. Mano ema kata e gwengewa kocho onego bed ni waketo nyumba kumi bede ma kata ka jobiro e gweng' kata in gi welo e gweng' mokia tigo report piyo ni aneno mtokni moko ringo ka to ok gichal mtokni man ka kae to ne gidonjo ka ng'ane. Ma koro ka gimoro otimore to yot mondo oluw. To ka waweyo ni wadwa weyo ni mano obila kende, obila aparo ni samoro obila be ok wan godo moromo manyalo deal gi gigi. Koro nyaka wakonygi mondo wamigi. To moloyo bende ni obila ywak ni samoro gionge gi tools of trade ma ginyalo tiyogo. Nikech kane wago koko ne amomiyo weche mag arita kwe rach e gweng' mar Gem kono. To obila makanyo nowacho ni gionge gi tools, bunde ma gin godo ko ok nyal tiyo godo. Jogi biro gi bunde moko ma powerful ma tijgi tek ma ok ginyal deal godo. Koro aparo ni mago gima onego bed ni loso mondo all police stations onego bed equipped, gibed gi bunde, gibed gi risase, to gibed gi mtoka. Mtoka no bende obed gi mafuta. Kik obed ni sama koro gimoro osetimore cha ni koro eki manyo mafuta ni mafuta no onge mtoka koro eki dhi many mafuta to jonjoro oselal. Koro nyaka wabed prepared ni sani weche richo, koro wabed prepared ma mtoka ni kanyo, mafuta nitiere, obila nitiere ma ka ogo ka firimbo ywak to obila nyalo chopo e scene to kendo konyo oganda. Erokamano. Mos makende ne jowa temo wito wede kod osiepe kokalo kuom lwete chudhe kaachiel kod jofwambo gi keyo ma bende kamoro oseneno midhiero maket kod mano kaka jowetewa osewacho. Mos makende antie kod geno ni joma dendgi lit biro chango mapiyo. Nyakwar Ramogi Kenya ni neno ka gima wan gi midhiero mang'eny mapok odwarone. Sani wach mar manyo tich olokore tich. Nyo uneno kaka jopuonj nyo oro kwayo margi mang'eny. Teacher Service Commission kokalo kuom jata tije margi wach nyocha gilando thuolo 46,000 kende, to kata kamano ne giyudo kwayo 300,000 wiye. Tinende jatend migawo mar Labour Alfred Mutua nyo oyango ni thuolo mag tije moko neno maromo 3,000, to kata kamano jo Kenya karomgi nowuok oko mar pong'o lemo kata thuolo mag tijego ma bende biro timore e piny Qatar. Kama kaka weche ne obedo e kar romo maduong' mar KICC Nairobi kaachiel kod duond jatend migawo mar Labour mano CS Dr. Alfred Mutua. Niliingia nikanunua soda moja, nimekunywa hadi asubuhi. Bado niko hapa sijaoga. Saizi nafikiria jinsi ya kurudi wapi? Kurudi Kisii. Sina nauli. Unapata agent anakukujia, wacha nikupee namba alafu ulipe commission. Na Alfred Mutua alisema vizuri, we are not supposed to pay anything. Kwa nini watuite hapa na wanajua washatosheka na watu, washa already washachukua watu, alafu wanakuja hapa kutuambia tuende Kabete, sijui tuende wapi. Ema duong' mogik tik ema thago nyithindwa mogik ji onge kode. To ng'ama timo ne ji penj ni ochalo ng'ama haras ji nikech odwa ni duok mtoka chien gi speed ma ng'ama driver ok onego bed ni duoko go mtoka chien mano moro. Chakre last week mosebedo ka nitie joma osebudho ka mapok gikawo, to ng'enygi gikawo ji matin zaidi, joma ng'eny gigolo kendo dok dala. Koro gini sirikal ok tim e yo maber mar konyo jo Kenya. Gichalo mana joma goyo jo Kenya kendo joma ikawo gin joma tin. Chakre last week mosebedo ka nitie joma osebudho ka mapok gikawo, to ng'enygi gikawo ji matin zaidi, joma ng'eny gigolo kendo dok dala. Koro gini sirikal ok tim e yo maber mar konyo jo Kenya. Gichalo mana joma goyo jo Kenya kendo joma ikawo gin joma tin. So right now we've had a zero corruption incidents. We had a few problems at KCC. We called the DCI and the people ran away, who are coming in pretending, oh, I can clear you, I need 10,000, I need 100,000, bring your passport. Ile ukora ya Kenya ni fundi wa mawe, anaambiwa atengeneze mawe, wanakuta halfway through huyu jamaa hajui vile anafanya. Mwingine anajifanya ni fundi wa chuma, mwingine anajifanya. Kwa hivyo wanataka watu ambao wameiva. Mano jatend migao mochung' ne weche mag leba mano CS Dr. Alfred Mutua kane loso kaluwore koda bagni manyocha obedo chieng' ngeso e wach mar kepo mag jo Kenya ma thuolo mag tije onene e piny Qatar. Jatend ODM Raila Odinga nobiro kod rieko moro iluongo ni RPL, Recognition of Prior Learning, ma bende ne lieko ni ng'ato ang'ata ma samoro pok nonyono klas to kata kamano tij lwedo ni opuonjre mana kuom watne moro to en gi lony moro dang' bed gima ber ahinya kimiyo oboke moro mayango tij lwete nyakwara Mgajwang'. Jomadongo en chandruok. Nya winjo kata mana twak manyoyo dhi nyime kama CS John Mbadi nitiere. IMF nogolo siem ne pinje mag Afrika. Nitiere wach moro kama ka ok ong'iyo matut to biro chenro mbele ka onge mag tije SG. Ang'e ni kata kudhiga Geneva, Switzerland, magi gin mbaka mugoyoga kabisa. Mago to mbaka mwagoyo ILO kwadhi International Labour Conference. To kae ing'iyo pinje mag Qatar, pinje mag Oman, Dubai, kata United Arab Emirates, kata Saudi Arabia. Mago pinje masewuothe duto to kendo kwa wuoye mane weche mag tijegi. Tije to nitiere pinjego. Tije nitiere pinjego mang'eny ma dwaro mana ni nyaka wabedie gi winjruok e piny Kenya to gi pinjego. Mopogore wabedie gi winjruok mar e piny Kenya to gi piny Qatar, between piny Kenya to gi piny Saudi Arabia, Kenya, Oman, Kenya, Jordan, pinjego ma kawo jotije matiyo e dala. Kata man kendo jogo bende gin gi tije bende matiyo e factory ma wacho ni nitiere gidwaro experts, ma gidwaro expatriates, to nitiere tije bende ma idwaro jolwedo. Koro tijegi opogore. Aparo ni makosa maduong' mosetimre en ni sirkal mar Kenya pok owuoyo gi jo Kenya bopimo ni jo Kenya kaka tijego dhi mbele. Nitiere categories ariyo mag tije manie pinjego. Nitiere category mar pinje mar domestic workers emiyudo ka ng'eny jo Kenya dhiye. Koro samoteri kanyo to jo Kenya ok explain ni idhi bedo kaka jatich mar jalwedo, idhi kaka jalwedo. To kaka dhi jalwedo en tije moko mag beto, mag ywecho, mag luoko ji, mag luoko ot, nikech ok expertise. Koro ichopo kacha tiyudo ka magi tije ma onego bed ni itimo. To wang'eyo ga ni kaka Nairobi kae, ing'e ni kigolo ng'ato jatich, ibiro ndiko ng'ato matiyo ni dala to nitie tich moko modwa ni otedni chiemo, oluokni, lakini kucha iyudo ka ng'ama ondiki no en gi professional chef. Ma nitiere jatedo mondik ma mostly giwuok e pinje mar Philippines, giwuok e pinje mag India mong'eyo tedo. En kobiro kanyo to en tije en tij tedo. Tij luoko sende en mar en jok kaka jo Kenya go. In magi tich ma onego bed ni itiyo. Alafu nitiere category mwacho ni mar professionals. Koro professionals go bende idhi kanyo kaka professional. Mani koro nani ok idwaro kidhi kaka dereva. Ting'e ni idhi dereva macha system machielo mopogore gi system mar. Gineno wan koni wa keep left. Joga gin jo right. Koro mago gik ma nyaka bed ni ing'eyo te. Ema onego bed ni sama ing'iso ji ni idwa ndiko dereba, timanyo ng'ama nigi international driving license manyalo riembo e ndara moro amora. Kik iwach awacha ni wadwa ndiko dereba to ng'ama eko puonjre school, ma eko e school, e driving school ma pod kia riembo in all these international highways ok nyal riembo. Koro shida maduong' en ni Puonj ema tin ni kuom jo Kenya madwa dhi tiyo e pinjegi. Tich to nitie. Kendo iwacho ni kidwaro ni idwa dhi samoro kaka idwa dhi Qatar. Government ose declare ni wadwaro kelo derepe 200 kata 300. Mano mineno ka Alfred Mutua gi timo. Mago tije mosebedo declared ni nitiere. Ok ni pod idhi kucho idhi go lam. Ok en pod ni idhi puonjri. Joka dwaro ng'ama donjo to chako tich immediately. Mago gima onego bed ni jo Kenya explain, jo sirkal explain ne jo Kenya ni sama walando tijegi, to tijegi kibiro en tich midonjo tichako tiyo. Ok en tich ma pod idwa dhi chako puonjri nikech pinjegi nitie tich moko ma locals ok nyal timo. Kaka tij lwedo gi locals ok nyal timo. Iyudo ka tij locals timo mana professional jobs kaka daktari, engineers, magi magi to. To bende mago be iyudo ka gitin. Gidwaro ni gimedie moko mowuok e pinje mag Afrika. Pinje mag Afrika mariek osetimo gima gitimo ni bilateral agreement gi pinjegi. Ma by the time ma gilando tijegi tiyudo ka bilateral agreement gi konyo kendo ka jogi ochopo e pinjego to jogi tiyo kaluwore gi bilateral agreement ma pinjegi osendiko gi pinje. Iyudo ka kana diere moro nadhi e piny mar Saudi Arabia. Kendo nowuoyo mana e weche mag labor migration gi. Iyudo ka koro kaka piny mar Sudan. Iyudo ka piny mar Sudan tero derepe mang'eny kabisa e piny mar Saudi Arabia. Kendo bilateral agreement gin go. Ma gin ka ochopo ni oland ni idwaro nafas mar dereba to ging'eyo maber ni wan gi bilateral agreement gi piny mar Sudan. Kendo jogo tero negi derepe ma kodonjo e ndara to chako tiyo. To ma gima nyalo konyo jo Kenya kendo gima good news en ni jogo wacho ni jo Kenya ong'eyo tich. Ma ka ja Kenya ochopo kanyo to jo Kenya ilaro alara. To gima sama koso ga ni samoro kwadonjo kacha to wiwa wil ni wan e piny ma oko, wan e piny manyien man gi chikegi mopogore gi chike mag Kenya. Koro mondo wa address problem man kani, number one en proper training and awareness. Mondo jo Kenya ong'e ni tijegi nitie, to sama idhi tiyogi, magi e gik madwarore. Emomiyo aparo ema chendo kuom jok manie line ka. Nikech kichopo kacha, tipenji ni ere ma samoro niwacho ni in dereba, tipenje ni iwa ni dereba e miwa international license min go, ionge go. Niseriembe right, podi in ng'ama riembo. Koro mago gik ma onego bed ni sirkal nyiso jo Kenya ni sama walando, to magi qualification mwadwaro. Ka ionge go, mana kaka ni iwacho cha ni kionge go, to dogi kar tiegruok mondo itiegri nikech tijegi to gintie, ok girum, gintiere. Ma ka nafas moro owuok to iyudo. Mano e gima chendo ka. Erokamano, Ogaye. Victor, aparo ni nyocha nakadho KICC tich abich. Line ne bor kabisa, ninyalo we ni en rally. Ji ne ng'eny. To gima kamano bende ne timore Kabete, apani ne ikepo Kabete gi kae. Yes. Line ne bor kata Kabete line ne bor. To aparo ni itero ji oko ichalo ng'ama muonyo Panadol to in gi malaria. Malaria to dhi adhiya mbele, Panadol to duoka duoka rem chien. Rem chien. Nikech wach mar unemployment e Kenya ka en time bomb. Kia ni dholuo wache nang'o. En gimoro ma obro muoch mbele ka. Obro muoch mbele ka. Nikech kane ng'iyo mar Alfred Mutua ni ne gidwaro ji 3,000. To turnover manyo nitiere Kabete kendo manyo nitie KICC nyo en dhano makwar, ne en oganda makwar. TSC, gineno TSC ne olando 46,000 vacancies. To magi ne mana joma ne nie internship. Yes. Mane koro iloko bedo permanent and pensionable next year, January. To ne giyudo application over 300,000. Mano mana teaching alone. Nitiere over 300,000 people apply moingo vacancy mane dwaro. Sani bende wan gi training institutions ma bende nigi graduation higani. Nosechako dwe mar aboro gitimo diriyo e higa. They are churning out graduates mabiro oko. To sirikal ni nodonjo kawacho ni gidhi gima ne gidhi timo maduong' mokadho en loso tich ne jo Kenya. Victor, kidwa keto nafas mar tich nyaka ibed ni in gi proper strategy and plan maparo ni sirikal ma Kenya Kwanza onge go. To an gi mor ni ncha giyudo experts moko ariyo ma e piny Luo ma wigi ler nyalo konyogi. Gin ang'wen. Awacho ma e piny Luo ma oganda Luo mawinjo nikech wawuoyo gi nyikwa Ramogi. Koro aneno ka plan mar loso tich ne gionge go. Nikech kiwinjo kata ker osebedo kawacho ne nafas ma plan mane en go ne en mar loso tich en mar Gedo. gedo Affordable housing. mar affordable housing. To kapar ni mano nyalo kawo oganda jo Kenya mose qualify. Ji tije iloso e factories. Tije iloso e kembni. Manufacturing, E manufacturing. To usebendo isewinjo ka ji ywak ni sani kidhi e kata e supermarket to ng'eny mwandu miyudo e supermarket gin mwandu moa oko. To mwandu gi iwacho ni mondo ilos mwandu gi e Kenya kae bechgi ni malo kabisa kiloso gi e Kenya kae. Mwandu ma oko iyudo ka biro ka gi bei mapiny. Koro nyaka wachak neno kwadhi e manufacturing sector kama. Ere kaka wanyalo lower the cost of production mondo kambe gi odhi mbele gi ndiko ji nikech kamano e kaka wanyalo keto jogi e tich. Kok watimo kamano to ji dhi hinyore. Sani litne en ni ka iwuok oko ka kata kisomo gazet oboke tiyudo ka kembni mariembo ji tich ng'eny. Ng'eny kabisa. Ng'eny kabisa. To kembni gi riembo ji tich ng'eny kabisa ka giywak ni ohala ok ber. Ji onge gi purchasing power. Ohala kata ka ji onge gi purchasing power tiyudo ka tijni manitiere kanyo mondo gi producer moro ka idwa loso kalam kamae. Iyudo ka the cost of loso kalamu ni malo moloyo ki import igole e piny maoko. Afadhali koro igole oko. Igole ikele oko ka. mondo ikele ka. To sama igole oko ikele ka, iloso mana tije e piny ma loso kalamu no, ok gilos nafas mar tich e pacho ka. Koro nyaka sirkal bed piny bang'in ni to ere kaka ginyalo revive manufacturing sector. Ginyalo revive service sector. Mondo tije olosre kuondego. Kik bed ni sama waneno kwasomo gazet to waneno notice of redundancies ma jomiriembe tich. Waneno joma dwaro recruit. Mondo wabed gi massive recruitment. Otherwise, gini en time bomb. Obo muoch, mana kaka Gen Z nomuoch. Mano nawacho ni nitiere generation moko ma a tokwa ka. Samoro moko odieko kanyo, en ok obi penjo ni in Victor, en owacho kodi dholuo, en obo wacho kode kizungu to gi sheng. Nikech oparo ni nafas ma imako no in mitame mondo kik oyud tich. Koro nyaka sirkal bed ma ng'i kata National Assembly kata Senate nyaka gibed koro gichak ng'iyo strategies ma ginyalo increase production mondo wa reduce imports mondo bed ni gigo mwandu ng'eny mwandu gi te waloso Kenya ka. Sama waloso mwandu Kenya ka to waloso nafas mar tich to bende wachamo mwandwa. Kik bed ni wan jomoko losonwa to wachamo mwandgi to gin ma gimedo loso nafas mar tich e pinjegi. Walokore chiro mar jomoko. Aparo SG nong'ada matin. Wach nawacho ni sirikal ni kane donjo nowacho ni wach mar unemployment kata koso tich ne nie okang' mamalo e wechege manodhi timo. Apani kae monego focus duto ka wach ka focus oserume Gachagua focus duto odonj kaka kaka inyalo create jobs Ne jowa. youth. Ji ng'eny and weekend ni onyiso adhara ni joma ni the number is increasing. Nikech magi to ne mana two sectors kende. Nikech nyaka nyo sirikal donji yo mosewacho nolosogo wach tich en affordable housing. Iwacho 260,000 iwacho ambe winje to gin koro ka wasetimo affordable housing wasegedo te, what next? Koro apani the best way en manufacturing. Ka nineno manifesto mag joma ne chung gi wach manufacturing ni apani odhi konyo. To wach moro ni wakawo jowa watero E pinje watero maoko. Saudi, watero kia kure. Jamani bende nyocha En nitiere muonyo Panadol to malaria to dhi mana mbele. To bende kata kuno endo aparo ni sirikal onego tim matek mondo olos chike marito jowa ka ni kuno. Victor, nitiere gin stoche ma bende wajanenogo kata mana e wang' jowi mar TV kata mana wawinje radio. Story mawuok kuno be seche moko ok ber ahinya. Jowa kochopo kucho to chalo joma gin on their own. Koro apani sirikal be onego bi gi chike moko maluwo ni kisekawo ng'atwa itero Saudi, dong nitiere kaka jo anyuola ma kae nitiere kaka ka wach obet matek kocha tikele. Apani mano endo gima iduoge nikech sama ikawo ji ka tiyo ji ikiyo ji kendo iwacho weche mabeyo to weche kosechopo kucho chonde to video mage mako to gioro Kenya kae onego familia madala kae chuth nikech seche moko ji modhi ailago gin bende makoro ne gin gi gin a breadwinner madala kae. Erokamano. To kioro video machalo kamano ma kata imbe ang'e ni iseneno ok ber. Koro apani sirikal bende onego ng'i ni waloso chike ma kata kwatero jowa kuno endo to gibedo protected. Erokamano. Wach malit mokalo nyakorongo jwang' sawa orumo ka. Odong' dakika maromo 4 kende to walung'e alung'a. SG, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny mane winjowa kendo nenowa. Wach mara mogik en ni weche ariyo mokwongo ne awacho ni sani nafas oyawnwa dhoot mar donjo e sirikal. Wadonjuru e sirikal. Sirikal ni wabe wan mana jo Kenya kendo sirikal rito mana jo Kenya. Mar ariyo en wach mar arita kwe no, aparo ni en wach malit ahinya. Nyaka wang'i ane ni to nek matimore sana sana e piny mar Luo ni, jonjore manego ji e piny mar Luo ni nyaka kawnegi okang' kendo an gi geno ni obila nyaka koro biro chung' motegno mondo one kaka ginyalo mako jogo ma nego ji e piny Luo. Erokamano ahinya. Luke. Erokamano, apani wach arita kwe en gima wanya wacho nyaka piny yawre. En wach ma koro ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni neighbor ne en ng'ama chalo nade, ng'ama nyien modonjo e gweng' no oa kanye to en ka ng'awa. Kasto mogik kendo pod wamedo mana kwa jowa, wamiuru nyithindo matimo penj lwasi malong'o. Weche mag thum mar tie dero, ji to ji bedo gi chokruok ka joma jogi oweyo e yo mar tho. Watemo waduoko volume piny. En aena dwe achiel ka gisetieko to ngima biro dhi mana mbele. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya Luke Awich kaachiel kod Eric Oduor ma bende ne wabedo go kawuono kaka wanene. Mos makende kaw mos ne Roslyn Obala ma bende owacho ni dogombo bedo ka kawuono, kata kamano nikech dich mok nyal geng' ok obedo kodwa kawuono. Iluongo ni Roslyn Obala HSC. Fred Ogweno governor maonge portfolio kanyakla kod Senior J Bonyo ma bende kaluwore kod dich ma ok nyal geng' ne onge kodwa okinyi ma kawuono. E lo producer marwa Ken Muga kaachiel kod bende director marwa okinyi ma kawuono Alex Obado wuod Rarieda. Awinjo noluongore ni Oyoma kendgi ka gin gi Roslyn Obala ma bende kawuono ne oneno ni chenro ma kawuono ochopo kare ndi. Bende akawo thuolo makende matimo mos ne jafwambo gi keyo matuklu Nicholas Anyuol manyocha owito wuon-gi ma bende ang'eyo ni koro ikore mar iko wuon-gi. Ka ok kamano riti ma kawuono, kwe mar Jehova Nyasaye mondo obed kodu. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. Nyaka juma nyien kendo oriti ma kawuono. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Nikech mogo matedogo, mogo mar dongo, oyom, opilore, otedo mandas, otedo nyaka sambusa, dhi los kode ot. Erokamano made. Citizen Duka, the home of discount. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, brand 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtoi. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Be Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oyawore nyakoro mogi jwang' machiegni kendo wantiere kar kae. Chenro mar mbaka oromo koro chakore ayanga tok chenro mar kaka wanene mokelni kanyo Ramogi Radio kaachiel koda ka Ramogi TV kitayo kod Victor Otieno Juma. Mano kama osebedo kanyo ka waluwe achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Wantiere gi thor wach ma bende ne gitieko godo to koro sani antiere kae kod jalony mondo mi omiwa ane paro maliw kotenore kod dobed ni en midhiero ma piny Kenya kadhe sani koso en gima nochakore chon. To kochakore chon wachomo kanye ka koro jotije imanyo e pinje maoko tigologi e Kenya kar ka. To oganda bende laro thuolo mag tije ma kama. Mondo ma ochop kare, antiere kod jalony kaka asekoni e weche mag jotich e pacho kae, antie ka kod Subanis ano Nick Nicholas Kasidi ma bende adwa twak godo achiel kachiel. Ma hango ne biro e Ramogi TV, adwa miye thuolo mondo mi omoswa ka arwaki ni machiegni e mbaka oromo odiochieng'ni ma kawuono. Oyawore kendo machiegni ni. Erokamano. Oyawore ahinya. Ichiemo nade? Achiewo maber. Amor kuom luonga chopo Ramogi ka kawuono mondo wago ane twagni e yo malong'o. En twak ma asebedo ka arango wachne ahinya kendo ang'eyo ni mae sa mare maber onego wawuoye wachni. Erokamano ahinya. Kotelo ne mano nyakora Ramogi Jwang', nitie sigana mana aiko chieng' tich abich kane chenro ni ochakre kar romo mar KICC kod mano bende mane dhi nyime e kar tiegruok ma Kabete National Polytechnic. Wawinj ane kaka sigana nochako, osebedo ka odongo are odiochieng'no mar tich abich, chieng' ngeso kod odiochieng' manyoro. Kawuono pod igeno ni chenro ma kama dhi nyime e konde mamoko ma pacho ka ahinya alwora ma Kabete National Polytechnic. Wawinj ane kaka chenro ni nochako. Jotich nyalo lokore mabed manyo tich. Okinyi mang'ich kawuono, oganda jo-Kenya mohewo 5,000 e kidienje duto ne owuok oko mar donjo e chenro mar sirkal mar manyo tich ne jopiny e pinje maoko. Kwan mar ji mamanyo tich medo idho moloyo uchumi ma pacho ka. Kaluwore gi migawo mar tije pacho kae, Kenya ochopo e winjruok gi kambi moro mantiere piny Qatar e wi chiwo thuolo mag tich maromo 3,000 e tielo mokwongo. Kawaida Kenyans have been going to Qatar and other places for low-scale jobs. So we are trying to introduce a mix to see whether they can now start getting jobs. Qatar has never accepted nurses from Kenya or doctors from Kenya, but now they have agreed to get nurses and doctors and professionals and real estate people and accountants and ICT people in Kenya. The number of people seeking jobs is growing faster than the economy is growing. President William Ruto's government has a plan to grow the economy, but in the meantime, as a stopgap measure, we have to keep our people employed. Our expectation is to get at least 3,000 people hired by this Sunday. Odiochieng' ma kawuono ni timo penj. Penj ne en mar timo gi lwedo e kar tiegruok ma Kabete National Polytechnic. So at Kabete National Polytechnic, they are doing skill tests. So you come, you say you're an electrician, wanakupatia mbao, uweke wiring, wajue. Uwashe taa, wajue. You say you're a plumber, you cut pipes, you put together, you fit according to their specifications. You say you're a mason, unajenga ukuta. You say you do plaster, you plaster a wall. You're a painter, you paint. Mondo giyud tijegi, jo-Kenya mane ochopo ne dwarore mondo obed gi obok mag wuoth kata passport. Ka e sechego ywak ne thoth e chenro ma kawuono koa kuom jogo mane ochopo e timo penj mar yudo tije e piny Qatar. Kwasebiro ka gima timore ka, O, ji timo interview ka mar riembo mtoka to ji oseywak ka mopogore opogore ni oket nyithindo ka mar riembo ng'ama okel mokelo mtoka ma ji puonjore gono ema kuongo gore piny ma ok nyal kalo penj mar riembo mtoka no. Koro ng'ama ne pok oriembo koro luoro dhi mako ni ei to ka ng'ama nokelo mtoka ni yawa ema ogore piny an to koro adhi bet nade. To kaka ni idwaro ji te idwaro ni mondo ibed gi driving license, ibed gi certificate of good conduct, idwaro ni mondo ichak ibed kendo gi passport ma passport no ema duong' mogik tik ema thago nyithindwa mogik ji onge kode. To ng'ama timo ne ji penj ni ochalo ng'ama harass ji nikech odwa ni duok mtoka chien gi speed ma ng'ama driver ok onego bed ni duoko go mtoka chien mano moro. Kuom mohewo ji 5,000, jomoko chunygi ne omoko ka geno ma gin godo koro ne oduono. Chakre last week mosebedo ka nitie joma osebudho ka mapok gikawo to ng'enygi gikawo ji matin zaidi, joma ng'eny gigolo kendo dok dala. Koro gini sirikal ok tim e yo maber mar konyo jo Kenya. Gichalo mana joma goyo jo Kenya kendo joma ikawo gin joma tin. Chenro ma kama dwarore counties kopogore gi boma ma Nairobi, kama ne odaye dho jopiny e kar romo ma KICC kod kar tiegruok ma Kabete National Polytechnic. Gini bende ne onego bed ni giteronwa e counties mamoko machalo kaka Kisumu nikech ji mang'eny onge pesa mondo obigo Nairobi. Koro gitime gichalo gima gitime chini ya maji ma ok gidwa mondo ji mang'eny mondo odhi oko. Hatuwezi kuwa tunapita patia watu kazi kutoka Nairobi peke yake. And that is why within the next 2 to 3 weeks I'm going around the country, county to county, taking employers, taking people with demand jobs so that people can also be interviewed where they are. Miche gi miche mag oganda jo Kenya kaka inyalo neno kar ka giduto ne gimondo mano mar kweyo riyo mar tich. Riyo minyalo kwe mana gi yudo tich e piny Qatar kaka ochan kod sirkal ma pacho ka. Ywak maduong' koro en ni one ka chenro ma kama inyalo gol kendo itere counties ma pacho ka. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Mano ne chal mar wach chieng' tich abich. Joyce Oduor notimo sigana ni bende chieng' ngeso. Odiochieng' manyoro bende noluwe Kabete National Polytechnic. Gigi duto nitiere kar ka migawo mar tije pacho ka mar Labour kotele kod Alfred Mutua notimo lendo ma kama to time mana e mbui mare mar X. Jotend gik mamoko kawa kawa kacha. Jo Kenya bende obiro abira kuro. Ne watemo penjo ni jogi nogonegi simbe koso nogonegi kama chal nade. Duoko mano wayudo ni ne gikawo database ma sirkal nitiere godo ema ne gigone jo Kenya gi simu. Bende en ratiro ka oganda mathoth owuok oko mochopo kar kae. Mana paro mapiyo kane iwinjo ka chenro ma kama dhi nyime, Nick. Nochal nade kata paro momiyi ka sirkal lando thuolo mag tije gitudore kod kambi moro e piny Qatar mar mondo mi gikaw jo Kenya maromo 8,000 mane miwacho ni igeto thuolo gi duto. Jok mobiro e interview to turi iwacho ni Bainyoro Jumapil ne geno 3,000 ne osendiki. Ing'eyo ni en paro maber mag tije gi eki. Aparo ni ikruok makare mane onge. Nikech sirikal temo loso wach mar ni wawuok kar ing'e ni Qatar ji ong'iyo ga dhi mana tije matindo tindo mag ot, mag udi. Koro sani ne giketo wach mar tero jok ma professionals kaka jo degree. To kar kinde mane olande weche tije gi eki gi seche ma koro nitimo weche mag interviews ne tin sana. Sana sana jogo ma kuonde mabor e counties ema miyo aparo ni kane ber ne sirikal do loso wach mar chako wach ni e county gi partner gi institutions at the county level mondo gine kaka ginyalo luongo jok makwayo tije gi gibi ka. Kasto ginyalo yudo tiyo gi thuolono mar miyo ging'eyo ni wan gi jok machalo nade, gin gi the right skills ma wadwaro, gin gi ikruok machalo nade, mondo be wapuonjgi ni ino tije mag jo Qatar gi nitie mondo mi iyudgi nyaka itim achiel ariyo adek ma nyaka ibedgo. Gik machalo documentation chal nade, passport chal nade, certificate mari bende en kaka mar kiwacho mar driver in kode koso ionge kode. Ka en nursing ema igombo in gi certificate machalo nade. Koro that verification machalo kamano itime county ma sama koro idhiye koro interview mogik to koro yudo ka koro thuolono koro oselosore maber ma koro ok chal ni koro ji biro mang'eny. Ing'e ni koro emomiyo ineno ka koro ji ywak ni awa kuma bor waonge transport to jogi nyisowa ni ok wan qualify e tijegi eki. Aparo ni en mana ikruok kar korka sirkal nikech intention to ok rach lakini en ikruok machalo nade nikech koro dhano ng'eny maonge tich. Nyithindo manyoa e skul higni 2 mosekalo, higa mokalo kata mana sani chalo mana pi ma koth machwe. Koro dwaro ni mondo ikruok obedie malong'o, sirkal ochak nwang'o jok ma ginyalo wuothogo e weche mag loso weche gi eki, jok machalo recruitment firms ma gin credible ma osebedo identified at the county level manyalo nyis konyogi e yorgi kik gitim gini kendgi. Odwaro partnership gi stakeholders ma piny kaa. Obed e county, obed Nairobi, to mago tich ma nyaka tim kapok tijegi olandi. Kik waland alanda tije to ok waikore maber. To bende kinde milando tijegi, achiel kuom lony ma bende isebedo godo en mano mar rango weche mag jotijegi kata mantiere e pinje maoko. Isebedo kata kirango mawuok e pinje maoko kabiro tiyo e piny machielo. Gima nyalo bedo ni timore kar ka mondo mi oganda owuog e piny Kenya kuom ranyisi kadhi tiyo Qatar. Gigo monego bed ni gibedo godo kuom ranyisi ikonwa kata ni passport. Mano kende gima onego bed ni gibedo godo kaka oboke. Madwaro ni mondo mi gidhi giti koni koso nitie ga weche mamoko ma pod irango ga nikech sani be ikonogi ni kata weche mag medical iduogo irango negi bang'e mondo mi iwuok idhi tiyo e pinje maoko ponono kaka jalony e weche mag jotich gi irango ga ang'o kendo? Nitie gik mang'eny mirango nikech oboke to nyaka ibedgo mokwongo ni inyalo wuotho. Kasto mar ariyo ing'e ni pinje maoko gin pinje ma nitiere language ma bende bedo ga shida ne jok ma pinje maoko. Kaka kocha ing'e ni kizungu nyaka bed ni ingirorie maber. Ting'e ni kizungu no endo mwawacho Kenya ka gi sama koro idhi timo interview nyalo bedo ni opogore. Koro dwaro ikruok machalo kata dweche 6 kidhi e manyo wach mar oboke mar kizungu maber midwaro mondo iikri mar apply tijego eko. Gimachielo en gik machalo weche mag culture. Nikech ing'e ni sama idhi e interview kucha nitiere kaka onego obed ni inyisori present yourself e yo ma joka dwaro. Ing'e ni seche moko idhi adhiya ni ibiro abira ibiro e interview to kata kaka irwakori kata jogi ng'iyi nyiso ni ng'ani be nyalo tiyonwa adieri. Koro ing'e ni gin gik moko ma gin gik matindo tindo ma ok ing'e ni moko be ok wasomo e skul. Ting'e ni sama ibiro e interview jandik tije cha ong'iyo gik matindo tindo go eko machalo kamago. Koro odwaro ikruok maber. Kasto gima machielo kendo aparo ni en ikruok mar otas. Nikech samoro ibiro mana gi CV to ni idwaro certificate mar level 1, level 2, level 3. To in maybe ichopo mana e level 1. Koro ing'e ni mano bedo shida. Gik machalo ka nursing, jok madhi loka ma aseneno mang'eny Australia, Canada, UK kata US, nitiere certificate moro ma nyaka ibedgo mar ikruok. King'ama otieko mana university to pok idhi e specialization mar nursing per se, to nyaka ibed gi gimoro iluongo ni CNA, which is Certified Nursing Assistant. Mano ema basic mapiny kabisa mondo mi idhi e interview machalo kamano. Koro ing'e ni gigi thoth jo Kenya mang'eny pok onyis wechegi, ok ging'eyo. Koro ing'e ni gin giwuok awuoka ni yawa, oland tije wadhi uru Nairobi. To dhi adhiya Nairobi no ok en ok oromo, iikori machalo nade. Bende iseng'iyo kata tijegi ni jogi ka gilando tijegi, ang'o ma gidwaro e website. Koro idhi kata e Qatari website, ing'iyo ni magi employers mamenyo, ka en weche mag joka gedo, magi gik ma ging'iyo. Ka gin weche mag joka hotel, magi gik ma ging'iyo. Ka gin weche mag joka osiptal, magi gik ma ging'iyo. Koro gigo nyaka ing'i maber mi inon ka in go kapok bende iketo interest mari mar keto otas. Kamano. Erokamano gi lony gi duto kama gintiere. Nyoro jatend migawo mochung' ne tich kata tije ma pacho kae kata labour Alfred Mutua ne en achiel kuom wang' jowi megwa mag Royal Media Services kae to bende mbui mare nolero ni atamalo mag jo Kenya mayudo thuolo mar dhi nyime kod tije ma koro oland ma Qatar gi en atamalo 15 kuom jotich minya yudo ni mamanyo tijegi maromo 15,000 atamalo 5 tin ahinya. En ang'o manyalo miyo gini timore? Nowacho kata kowacho ni stop gap measures mantiere ma sirkal rango mondo mi one ni thuolo mag tije olosi. To bende jo Kenya oikore ne tijegi nikech koro chal ka gima jo Kenya gimotemo wacho ni lony onge to tije nitie. Gap ma kama ka nitiere. En ang'o miyo wayudore kama chalo kama? Lony nitie, ikruok ema sirkal pok oketo maber. Nikech atamalo mar 5 tin kabisa. King'iyo ni thoth jok mane apply tijegi gin jok ma bende osedhi e rang'iny mar university. Gin jok ma jo degree. To iyudo ni sama gidhi e interview ni, gin giting'o ating'a otas. Gikia ni ang'o ma idhi penj kacha, ang'o ma joka dwaro, ang'o ma joka ng'iyo. Koro dwarore ni sirkal odog chien matin, wach ni yawa, waseyudonu tije chiegni 8,000, aparo ni kaka nowacho nyoro, 8,000, lakini mantiere sani gin chiegni maromo 3,000 ma wanyalo yudo ma very immediate. Koro gima watim ni wadwaro okang' mar ji 100 ma jo degree mag jo construction. Wadwaro okang' mar ji 50 ma jo nursing. Wadwaro teachers maromo kama. Koro kwadok chien to wang'iyo ni ji adi mo apply mondo wachope e rang'iny mar 50, 100, kamano kamano. Kasto wang'iyo ni yawa to gin gi tiegruok mane, nikech ing'e ni experience masebedogo e ndiko jok ma e school direct, iyudo ni gin ga gi gaps moko matindo tindo ma nyaka gibed ni iluongo ni soft skills gi dho ngere, soft skills. Soft skills kweko gidwaro ga time maber ma gibedo gi jatiegruok manyalo konyogi mondo gibed e okang' ma ginyalo dhi ndiko kata mana CV, ginyalo kata express themselves e interview. Nikech thothgi gin gidhi adhiya e school, gikalo penj, giyudo tas. Koro emomiyo ka failure rate no is very very high, nikech ji ok oikore maber. Aparo ni sama wawacho ni koro wadwa shift wa from low level to professional level, professional level ni en opogore matin. Odwaro tiegruok moro mabet long'o matin, nikech wadwa ni wang'i ane to jomage ma ni e piny Kenya ka mwanyalo partner go kaka recruitment experts mondo gikonywa e tiego yudhegi. Ka gin go tas, be ginyalo wacho interview, be ginyalo wacho kizungu. Ang'o kendo midwaro? Madwaro tas, ang'o kendo midwaro mondo ji oikre maber. Nikech mano omiyo jogi eki ng'en gin very stringent, nikech ing'e ni competition ni malo kabisa. Tijegi ok gin jo Kenya kende malarogi. Nitie jopinje moko maoko, jo Nigeria, jo kia kure. Koro mondo wa compete maber, wan be jowa nyaka wabed ni waiko, they are very refined. Ma sama gi apply tijegi, ging'eyo ni omera chances are very high because we have invested in helping our people get ready. Koro readiness level ne apani pod ni piny sana. To bende ang'e ni kapok aka oywe masani, nitie oganda ma bende thothgi wacho ni iluongowa e interview, to sirkal kata bad migawo mochung' ne weche mag jotichgi gin gi listi margi mag jok mane gier nochopi. E kinde ma gik ma kamagi timore e sirkal madwa loso thuolo ne joma tindo kata jok mamanyo tije e pinje maoko, ineno ka gitimore kar kae. Debe ni moko gin ga ponono mana ketho saa, nikech idhi tiyudo ka nitie list mane nitie. Koro idhi mana ka formality ni ji 3,000 nobiro tidwaro mana ji 200, ji 15,000 ochopo idwaro mana ji 2,000, 3,000 kende tijegi. Ing'e ni mano e shida mwasebedogo sana sana Kenya kae tije mag sirkal. Nikech iyudo ni jogi gin gi list gi moro, lakini mondo koro gibed ni gin gi comply gi weche mag Auditor General, tije mag Public Service Commission nyaka bed nyaka landi. Sama ilande no, donge ji biro apply ba ji biro biro. Koro shida bedo ni kare gini itimo mana mar formality. Seche moko bende nitie jok moko ma nyalo apply, to gima jogi temo timo ni gitemo loko loso kaka ji donjo kae based on kumi ae, koro region by region. Onyalo bedo balancing act moro bende. But chutho chutho iyudo ni ndalo mang'eny gini timore ka ji osepangore, kata jok mandiko gi osepangore. Koro mano miyo nyithindwa mang'eny ok yud nafasegi. Nikech nitie jomoko mbele kacha, jotelo moko mochung' ne weche tijegi eki. Nitie gin be gisepangore gi jogi. Koro mano miyo opportunities mang'eny bawa thurwa kaa. Ma miyo nyithindo mang'eny be tinde ool. Gi give up ni hawa. Gini kata i apply to ok luongi e interview. Na somo story moro mar nyathi moro pa en osomo akia ni Maseno kanye. Ing'e ni owacho ni nose apply tije 500 to ok oyud duoko. Ma koro nochuno ni nyaka nyathini nodhi odere nikech frustration. Nikech o apply, o apply, inyise ni yawa, inyise gino, apply, apply, apply. To nothing comes. Koro ing'e ni frustration ni endi bende sani koro donje weche mag bende mental health. Nikech thothgi yudo ka ji mang'eny manyo tije to nafase tin or nafase nitie to nafase gi nitiere jok wegi moseketi. Koro nitie nyinge moko mbele kacha, nitie list moro kacha moselosi. In sami koro i apply, iyudo ni kare chance ok inyal yudo. Koro frustration donjo ne nyithindwa. Koro mano ok bed maber ahinya. Aparo ni waket gini, wachak loso partnership gi private sector. Mondo waket a lot of professionalism in doing this. Wach mag ng'eruok gi ok kony. Nikech at the end of the day, opportunities ng'eny kata oko kacha, we kata mana Qatar kende, ging'eny. Em ni nyithindwa ok gin gi exposure maber on what you need to do to be ready for opportunities machalo kamagi. Koro apani sirkal kik dhi adhiya nikech PR, ni wan gi tije, yudhe waloso tije, employment opportunities nitiere oko kacha. Nikech mano ema nyalo bedo ni gitimo. Mondo giwach ni waloso thuolo mag waloso tije. Thuolo mag tije mang'eny. Koro bedo abeda lip service. Lip service ok ber, nikech lip service no endo is very counterproductive sani. Nikech sani koro jok mane obiro KICC ka, ji noa mabor. Maonge kata transport magidogo kuma ne giaye. Koro ing'e ni mano shida miyo ni koro nyithindo koro kodok dala to en frustration nikech koro ja sirkal olanjo tije ok wayudo koro watim nang'o. Kamano e kinde ma gintie kanyo. Koro Ramogi Jwang' imed ndikonwa achiel kachiel antiere ka kod jalony e weche mag jotich ma bende wamedo rango godo chal mar wach to en mane awakoni kanyo mondo mi indiknwa achiel kachiel mano kokalo e mbui magwa duto te mag Ramogi TV e Facebook kama wantiere kacha achiel kachiel mar mondo mi ikonwa ni gin to gin gik ma chal nade. Nick Asidhi ma bende en jata tije kata en jata tije mano maduong' ka Pan African Talent Hub mano ka en gi lony e rango ni jotije gi adieri kama gintie. Gin gik mage madwarore mondo mi okonwa ni nyaka sani thuolo gi duto kama wayudogie ere kaka wanyalo kelo ber e ngimawa kaka oganda kama wantiere sani. Dakika osekalo 34 wakawo yweyo mokwongo. Ka waduogo, waduogo wasom pachi, penjo ma intiere godo ne wendo ni Kasidi manie studio kawuono, ang' waduokgi achiel kachiel bang' yweyo mwakawo sani, med oronwa otego, kik idhi mabor. Expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe ka boda man. Senke. Hello. Wape top shooter. Rosa. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya ki-Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial star 860 star 418 hash. Par ni Citizen e od jower duto. Ok adwa mondo gimoro amora okethre kawuono. Ser kamoro achiel gi Rajvir onge gima giyudo. To an ok adwa ni giyudi. Gin gitemo matek ahinya mondo giyud ranyisi moro amora. To ka giwuok manyo gimoro machielo kawuono, onge kuma gibiro dhiye. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi, ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Ushapanga Christmas holiday yako? Acha View Travel kusort na festive deals. Twende Costo for 4 days starting from 53,400 Kenya shillings ama vuka border and enjoy 5 days in Zanzibar from 806 USD, Cape Town from 1,617 USD or Dubai from 770 USD, all on per person sharing. Usiwachwe nyuma. Book your favorite destination this festive holiday now na uanze kulipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Min shabiki na nade kuplace tena. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Machiegni kendo nyako romo gi jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mara mbaka oromo dakika osekalo 36 tok saa ang'wen mar okinyi ma kawuono. Osingo ni waduogo kawo ote kaachiel koda ka penjo ma intiere godo akaw moko adek kaeto adhi nyime kod wendo mantie godo e studio okinyi ma kawuono. Mano kama ang' wachak kanyo kod ote mar Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu. Cleo mosna wendowa. Aya, wendo ka omos. Cleo amor gi twak aduwa to an anyalo mana wacho ni sirikandwa ma Kenya ema seche moko poyowa gi tijegi nimar dobetie maber ka ginyisowa in advance mondo miwa thuolo mar ikruok e yo makare. Mano mar Wacho ni mar ariyo, ojende owe yiero tich. Cleo, nimar tich masani nok pacho ka. Kata Nyasaye konyo mana ng'atno makonyore. Wacho ni mahundu masani timore en nimar nok mag tije. Wacho ni Cleophas jiwna ojende. Erokamano, paro maket kod mano bende nwayudo kanyo kawuok kuom weno wan go e studio ni Kasidi. Machielo Triza Were wacho ni kik nyathi ng'ato wuog Kenya ni biro tich gedo kapok giloso osara nikech kata jatich ot yudo osara maber moloyo jagedo. Jagedo yudo ero wacho ni 850 kata 900. Mano dibed ni en pesa makocha ma Qatar ma kolok to chopo siling 30,600 kata matin ne mano. Erokamano Triza. Ote machielo nitiere mar Ruth Nyathi Ochieng' ma ka wayude ka wacho ni Kenya ka to tije Kenya ka tije thoth, mibadhi ema thoth. Tije sirkal ilando mana mar formality. Ni kiwinjo mano kaka dhi. An tinde asetemo mase give up. Process mar applying job kende en very costly. Ka odhi nyime kowacho ni chien kocha nyocha NSSF olando vacancies modhuro to ne gidwaro oboke through hand delivery. Kane achopo kanyo, dhano nodhuro chopo kende kama ne idrope oboke, kama idrope oboke go ne en mana lweny. Ne arito mondo oluonga e interview. Awacho ni nyaka sani pod arito. Cleo penjna jalony ni oboke go te ma over 1000 girango ga te koso gitiyo gi criteria mane mar shortlist ji. To en ang'o mowinjo ng'ato tim mondo oyud thuolo mar tich maonge mibadhi. Alo twak kano moja. Yiena mondo mi achung' kanyo gi penjo gi ote modonjo go duto. Mang' inyalo mako kanyo mano owuok kuom jonenowa mar Ruth Nyathi Ochieng' mwatieko go sani, kaachiel koda ka mar Odhiambo Joseph Komo wacho ni ji owe yiero tich. Katriza to wacho ni kik idhi kocha kidhi timo tich mano mar gedo, nimar kata jatij ot ichulo maber moloyo jagedo. Paro mapiyo mano kata bang'e adhi nyime. Ing'e ni mago paro maber mag jo Kenya nikech ing'eyo ni kaka luwore gi gima ne waneno e weche mag tije Qatar gi, iyudo ni thoth ji nyalo bedo ni gin kata overqualified e tije milando go eko. Ma in fact ayie gi gima Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni nyalo bedo ni gigi oket aketa mag formalities seche moko to jomoko mwa idwa ni mondo odonj e tijego oseiki. Lakini gima anyalo wacho ni watema tema matek nikech seche moko sama ilando tijego eko ka gin jok ma olony e weche mag interview maber to nitiere criteria ma mitiyogo. Seche moko iyudo ni gima chando weche gi en ni nitiere criteria moko miketo maonge tiende. Nitie moko miketo aketa maonge tiende mar ng'ado ji oko nikech koro ni namba ng'eny. Koro ging'iyo ni ne wadwaro ji 5 to ji obiro chiegni 600. Koro wadang' wang'ad ji nang'o. Koro ema iketo criteria moko mineno ka gin mang'eny mang'eny kamano go eko. Lakini gima natemo wacho mokwongo cha ni ikruok kapok idhi e weche mag nonro machalo kamano ber kabisa mondo ing'eyo gima employers ka dwaro. Ma kichopo kacha ting'eyo ni idwaro achiel ma kama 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 ma e gima onego bed ni watimo. Shida masani man aneno gi mag Qatar gi nikech kaka ne sirikal olosogi ne ok en yo maber. Emomiyo nyithindwa ywak sani kabisa. Giywak sani kabisa nikech ne ok giikore. Kasto mar ariyo giyudo ka kare joka kaka gitimo experience mar interview cha ok en gima ne en gi paro maber. Ng'ato idonjo adonja kacha to kaka ong'iyi kende osemana disqualify ni omera wuog oko. To mano ok e kaka itimo weche mag nonro mag interview. Koro iyudo ka kata jok matimo interviews go be ok opuodhgi maber. Gikia penjo minyalo yudgo, minyalo nono go ng'ato mine ni ng'ani en fit kata ok en fit e weche midwaro gi eki. Koro aparo ni nitiere gik mang'eny monego watim at the basic level ka kapok walando weche machalo kamagi. Nikech magi miyo ni i create hopes, koro imiyo ji nigi geno mang'eny. Dhano keto geno ni malo, lakini kochopo kar ka timo to koro bedo ni koro hopes onge. Nikech ing'e ni hope nitie abiro to kare onge. Iyudo ka koro process no chendo kabisa. Kasto gima duong' kendo emomiyo nawacho ni research bende ber. Sama i apply, don ing'e ni to osara mane michulo kocha. Kaka Triza wacho no endo. En pesa di. Sama i apply, mae be pesa manyalo miyo ni awuok Kenya ka adhi Qatar. Koso nitie gima anyalo timo ka en tich construction minyalo chula mabet berbere to bende an dala. Koro ing'e ni security mar bedo dala cha bende ber. An kuma ji ong'eya moloyo bedo e foreign land ma ka gimoro otima to be ng'ama winjo umba bende onge nikech kucha an mabor gi dala. Koro nyaka bende iweigh. Apani jok ma apply tije mang'eny ber ka iweigh gima jotelo ma kocha dwaro, gima tije ma kocha dwaro mondo ing'e ni en ang'o ka compare gi gima dhi yudo kocha gi gima bende anyalo yudo koni kopo ni ang'iyo weche mag tije ma dala ka. Koro en balance, en balancing act moro mabe nyaka watem ng'iyo. Lakini ber mondo jok ma manyo tije tem mondo iyudie ng'ano mabet jalony e weche tije gi eki mondo advise. Nikech gima aseneno kendo ni advice tin. Koro ji ndiko andika tije, ji apply to advice onge ng'ama support gi, ng'ama guide gi on the process. Nikech moko kuom gi nyalo wacho ni dobed ni en nengo moro mamalo ahinya mar mondo mi iwuog imany jalony mondo mi okonyi e somo paro e wechegi mag tich. Nikech mokwongo nengo man malo kuom jogi, kuom ranyisi jogo ma itelonegi kuom mano Pan African Talents Hub kama gintiere ka ng'ato biro kanyo kuom ranyisi mondo mi osom paro e wechegi, adwa dhi ok adwa dhi kuma chal kamae, ng'ato bo wacho ni ponono kama dhiye koni somo paro nyalo bedo ni nengone ni malo moloyo kata bedo kenda kata gowadwa moro mondo mi ojiwne gini. Debed ni mano bende achiel kuom gigo mathiro weche mag somo paro kuom jolony. Mano nyalo bedo ni weche ma discourage nikech inyalo yudo ni jalony seche moko nitiere kaka nengone ni malo, lakini ber ka itimo research mari ka nitiere kata nyathiu moro kata owadu moro kata mana neru moro ma en jalony e weche ma opogore opogore. Inyalo wuoyo kode ni yawa, konya in isebede industry ka for a long time, in gi experience. Atim nang'o e wach papers ka gi, CV ne bende ber. Tiwuoyo gi ng'ato ni yawa, ang'eyo jalony moro, we awuoni kode. Koro ing'e ni mano be save weche mag mag tiyo gi pesa mang'eny sama imanyo tije gi eki. Gima be aseneno ni nitiere tinde bende jolony mang'eny minyalo yudo e internet. Koro kidhi online, tidhi kacha cha tipenjo apenja ni yawa, atemo loso otesena moko, atemo loso CV mara, atemo ng'iyo interview tapes, tiyudo. Koro there are less costly ways minyalo yudogo weche mag nonro mag dhi tije gi eki moloyo chulo ng'ato pesa mang'eny to pesa no be mimanyo. Emomiyo kane sirkal nyalo makore gi jalony kata jolony moko mongirore e wechegi, nyalo konyowa kabisa nikech ing'e ni ka sirkal osemakore gi jogi to jok ma koro manyo tije ka onge pesa ma gichulo. Koro ma en headache mar sirkal. Nikech sirkal koro partner gi professionals in the private sector. Koro kae kuma jok machalo kaka wan koro wabire mondo mi wa advise jogi this is the best approach to do it mondo nyithindwa kik dhi kacha cha bed gi frustration. Koro sama koro wamanyo ji 30 jolony osetimo assessment margi mag ji 1000 ma koro sirkal ka dwaro ni ji 30 to gitimo mana the final. Ma koro ka gimiyo the employer mag jo Qatar ka to koro it makes it much easier. To ni sirkal oikore ni chenro machal kama ponono ka gintiere nimar en sirkal ma otimo gini e yo mapiyo ahinya moganda penjore ni ma bende kaka onego bed ni itime. Lendo malong'o ok otim, Ramogi TV ok oyudo lendo kar ka ma iwacho ni oganda madwaro tije ma kama ooro kwayogi ibo luongi interview odiochieng' machalo kama. Chieng' tich abich ok mana okinyi ni ero interviews itimo kama olande tijegi bende oganda kia. To oganda machopo kacha chopo ka nigi passport te. Chalo gima osegonegi simu ni biuru, passport nyaka iting' passport photo mari gi form moro bende nitie ma nyaka ijas ka ichopo kar kanyo. Bende sirkal nyalo bedo ni oikore malong'o ne chenro ni nimar oseyudo seyo maduong' ahinya kuom jopiny. Ok giikore maber nikech aparo ni ma ne en aena a PR stunt ma manyiso ni yawa wan gi tije, koro wan wakonyo gik mamanyo tije mondo obi haraka. Gima ne onego timre ne ni sirkal yudore gi jolony moko. Koro gineno ni yawa mondo wayud the best mag jo industries ma jogi dwaro. Jogi dwaro jo construction, jogi dwaro security, gidwaro the healthcare side. We wa partner gi this professional firm mondo okonywa, nikech shida mabiro ni en ni sama ji oneno ka tije olandi mag sirkal, magi nyithindo maa kuonde mabor boyo boyo, gik maa e county maoko, gia Homa Bay, Migori, Kakamega, kia kure, Isiolo. Sama jonyuolgi oneno tijegi, gin gi sacrifices mang'eny nikech kwanza imanyo transport. Ka en gima dhi ndalo kia 3, imanyo accommodation, timanyo ne jogo chiemo. Koro ing'e ni ma bedo unnecessary cost ma de ok obedo ni timore kama kane gini olos e county, e offices mag county. Ma sama ibiro Nairobi, ibiro nikech ka osepuodhi piny kacha. Ibiro ni yawa, magi e jowa top 5 mwadwa ni mondo walosgo, then mondo wakoro identify ni magi e jok ma. Then ing'e ni kata ng'ama manyo tich bende koro neno ridhika ni mae process maber monego bed ni iluwo. Kamano. Sirkal kane loso kokalo kuom jatend migawo, ang'e ni kapok akawo ote moro ka mar Victor Kimwamu moro na ote sani, ang' imede kod penjo ni sirkal wacho ni nitiere mismatch mag skills kata gwenyruok e lony ma ng'ato ka ng'ato nitiere godo sama ioro kwayo ma kamagi. To wacho ni kambi man Qatar madwa jotijegi bende oketo chike moko moridi kata girido chike mag jogo ma gidwaro mondo mi gikel. Mismatch mag skills kata lony mantie gi e kinde ma gintiere ka. Tiende nang'o kata ne labour marwa ma local ka? Dibed ni wan gi ji mathoth ma gin skilled, to gik ma gin skilled kata lony margi kama nitiere ok kony e pap ma gitiye e sama mano dhi nyime, kato bang'e ng'aso ote mar Victor. Koro ing'e ni mismatch mar skill ok en mana mag tije ma oko kende. Gima waneno ga ni mismatch mar skill is en shida momako kuonde mang'eny Kenya ka, nikech iyudo ka nitiere jolony mang'eny ma e university, ma e skunde mopogore opogore, lakini sama gidhi ka koro gidonje e okang' mar manyo tije, to thoth employers mang'eny ywak ni jok momiyowa gi gin half baked. Gima asetemoga katemo wacho thuolo mang'eny masebedo katimo wach weche mag tije mag machalo kamagi en ni atemoga encourage wach mar collaboration mar jopiny, jo sirkal, institutions ma higher learning kod private sector and employers. Nikech kok watimo mano, to nyithindo ma e skul gin ipuonjogi apuonja, gin gi graduate to giparo ni gin giikore, gin gi lony makare. To sama gidhi e employer cha, employer wacho ni hapana, dog kendo. Kata iyudo ka tijego koro bedo ma very competitive nikech of that mismatch. Taparo ni gima de wanyalo timo kaka sirkal mar migawo mar labour ne nyalo iko loso collaboration moro mar skunde kata jo migembe mag puodho nyithindo kapok giyudo tije gi eki. Kasto gimanyo jo private sector bende man gi tije gi eki. Koro ing'e ni nyaka ibed gi industry, government kod institutions of higher learning. Mondo wang'e ni yawa sama watimo loso curriculum mag colleges, is it relevant to the market? Be en e gima ji dwaro? Koso in ki in janyuol itero atera nyathi odhi timo electricals, tiyudo ka kare thuolo mag gigi tin kabisa. Koro emomiyo dwa ni sama wachako weche mag colleges, jotelo mochung' ne weche mag institutions of higher learning bedo piny gi employers, then giketo paro kanyakla mondo wang'e ni seche ma nyithindo graduate to gin gik ma relevant. The next thing is sama be gise graduate to nitiere bende opportunities moko mag tiegruok kapok idhi e tich kata kapok idonje pap. Opportunity mag tiegruok gi konyo ga ji, iluongo ni school to work transition. Konyo nyithindo mang'eny weche mag ndiko CV, interview, communication, All these things, time management, gik matindo tindo machalo kamagi gidwaro ikruok. Kamano. Eh. E ikruok ma kama nyakoro mag jwang' nitie ote modonjo kar kae kae anya yude kawuok kuom Victor Kimwamu wacho: "Cleophas, aluwo twak mos. Aparo ni feedback bang' application, whether negative kata positive, ber kabisa mondo employers ochiw, especially ne rowere. Sani wan kod almost three cases sani mag rowere in our network madwaro kawo ngimagi nikech onge feedback kuom tije ma gisebedo ka gi apply chutho. No, there is a crisis in this whole work arena of job creation." Erokamano ahinya kuom paro ma bende ichwalonwa kar kanyo. Mano ote moa kuom Victor Kimwanu, mano jakom ma otelo ne weche mag uchumi e kind nyithindo, jopuonjre mopogore opogore. Erokamano ahinya kuom ote mari ma bende iornwa kar ka kiluwo twak. Ang'e ni wachopo kama wadatieke twak achiel kachiel kama wantiere kar ka. Gik mathoth made walose kotenore kod weche mag lony, ngima jotich kata jogo mamanyo tije kuonde mopogore opogore. Adani med na mae gi wach mari mogik, Nicholas Kasidhi. Oganda man Qatar kata man e pinje maoko mag joarabu dwa duogo pacho ka. Man pacho ka maneno moyo 15,000 wuok kada dhi manyo tijego kocha. Dipo ni jogo manie da wuok, jogo man oko da duogo. Oketwa kama chal nade to e piny Kenya watimo ang'o mopogore mondo mi wabede kod workforce moro manyalo compete kata ka tije ma kamagi owuok kopogore kata gi Qatar kata e pinje mamoko kwatieko? Aparo ni gima ne wanyalo timo maber ni wachak iko tije malong'o Kenya ka mondo waket bende process malong'o ma jok mamanyo tije nyalo luwo mondo gibed more competitive. Iyudo ka jok mosedhi oko kocha kaka Qatar, mamiyo gimomiyo gidwaro duogo, iyudo ni work conditions ma kocha bedo osebedo very unbearable. In fact, joka iyudo ni ka in ionge skills kata in very semi skilled, kaka gi treat opogore gi kane in gi tich machalo kamano kamano Kenya ka. Koro adwaro ni mokwongo de ber ka sirkal kuongo loso foundation maber mag tije Kenya ka, ma ka nyithindo pok oparo mar luok oko to gisetemo ma giwacho ni yawa, wan wasetemo badala ka onge, koro opportunities moyudore gin mana oko. Koro sama koro idhi e okang' mar dhi oko kocha, to gimitimo ni koro ing'iyo ni joka dwaro ang'o, be an gi papers go eko, process mane mar application, en online koso nyaka koro wadhi kama nitiere center moro ma ji time application no endo. Koro emomiyo aparo ni foundation no ber mokwongo, start from home, then wang'i opportunities kendo mar koro dhi oko. Erokamano ahinya Nicholas Kasidhi kuom bedo kodwa e twak ma bende wabedo godo ka okinyi ma kawuono kileronwa. Ang'e ni mae yango ni chopo toke giko pod wabo twak e weche ma kamagi e kinde mabiro. Erokamano. Mondo gijwang' ne wantie kae kod Nicholas Kasidhi ma en jata tije ka Pan African Talent Hub ka warango nok mag tije pacho kae. Dakika osekalo 55 tok sa 4 mar okinyi ma kawuono ema kelowa e giko. Erokamano kuom bedo kodwa ka. Gino ma isomo kete tim, ikri makare ne tijegi mabiro kata mabobedo kadhi e pinje maoko. Ikete mana kar kae Ramogi TV e chenro mamoko mamedo puonji kendo golo dok e iti mondo ibed kod ng'eyo matut e chenro matimore e alworawa. Mano ema kelowa e giko. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango e lo jogo duto ma obedo kaka tayowa e chenro are okinyi sa 12 ka an kodi Victor Tieno Maka Juma kod Lange, director mara mano Wuod Uyoma Obado. Erokamano ahinya gi langi duto mobedo kanyo e kiru machielo ka uloso kendo waiko chenro ma kama mondo mi ochop e yo makare. Watudo odiochieng' ma kiny kadhi bedo kae kod Joyce Oduor kakelo ni chal mar piny Kenya e ru piny kod mbaka oromo. Oriti masani.